Bende waneno chien kucho koro en kia ni pimo tut mar pi weche kamano bende kaka nopimnwa Dani be kamano be kaka nopimnwa Dani be ni en, en kama to kwa gine cha dongo rak nodhi molal. Koro magi gik mwarito neno ni bedo nade. Tiwacho nang'o? Somo en gima duong'. Somo gero piny, somo kelo rieko. Mabe wacho nang'o? Ng'ama riek kata ka kwayo dho dhiang' to dhiang' wuok machwe, dhiang' ma dende ler. Ng'ama riek kata ka puro to puro cham machiek maber to piny bedo kod chiemo. En mana geno marwa ni ibiro bed kikete tim kik obed ka buok mana jopuonj oyudo kaluwore kod osara mabende nomedgi. Warito ne chieng' tarik achiel mano mar dwe mar ochiko. Wang'i ane ni omenda ma kamago ibiro bed kiduoko piny adiera koso ooyo. Courses kaka aneno moseket kanyo kaka mag medicine mago mag thieth aneno ka oseket piny. Oseduok omenda gi piny. Nyakwar Ngajong ite mar 12 bende piny owacho dwaro mar piny owacho mar oro metric tons 500,000 mago mag ochele kawuok e pinje maoko bende osenyayo paro mopogore opogore. Jopur ochele mawuok Ahero gi Mwea bende ywago reyo. Giwacho ni gintiere kod ochele mathoth ma bende okan. Nwang'e ni John Mbadi bende nowacho ni dwaro ma kamano onego bed ni iketo e tim kapok oromo dwe mar 12 mar higani. Kizito wach ma kamano osewach alanda. Odiochieng' manyoro bende nwabedo kod jopur ochele mawuok Mwea gi Ahero ma bende nolose wach ma kama. Ang'e ni in achiel kuomgi. Wane jopur Koso ochele. gipidho ochele? Wane jopur ochele go Sharon. Wapuro ma watiyo gi pesa mang'eny. Omera kisekaye ma koro isekaye cha, gi pesa midhi use thin maonge ma koro iyudo mana lal kanyo e. Koro mago mana ywak mwasebedo go kinde ka kinde. Waketo anena mano tenge mar mondo mi wang'e nikech bende aneno ka seyo bende nitiere. Nitiere sukari moro ma bende oor e yor apanda ma bende osechopo e port mano ma kadhi wadhi nam chumbi. Wayudo gima notenge nyakwar Mgajwang'. Kizito ang'e ni saa achiel bende osechopo onego bed ni watieko nonro mar gazet. Wendo Gordon Kachola bende osechopo ka. Chan chakore nyakwar Mgajwang'. Donge anyisi ni kawuono nitie tarik achiel. Tuke mag Chan chako chakre chieng' tarik ariyo chakre odiochieng' ma kiny nyaka rom kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar aboro. An aparo ni marito gi siso en opening match kind Harambee Stars kod Angola. Donge? Ah, kod DRC Congo. Ma bende ibiro bed kitugo chieng' Jumapil e alap mar tuke ma Kasarani. Odiochieng' manyoro nwaneno ka team mar Angola gi DRC bende nosemol e pacho kae. Gisedonjo e pacho kendo alap oseikre makare. E Kasarani oikore, Nyayo oikore. Adhula obiro pacho ma bende otiko be noseng'ad miwacho noseng'ad duto te. Koro adhula nitiere ma gik machiwo mor, gik makelo hoyo chuny dhano seche ma weche tek kama. Koro wan wadhi alap, wadhi neno adhula, wadhi pako pinywa mar Kenya kanyo Sharon. Iseyudo otiko koso un jok mane okawo otiko chon? Otiko nwasekawo Sharon. Dhako nisenyisa ni nakawo otiko go chon. Otiko nwasekawo to Sharon bende wi kik wil ni kata kwarito chan cha e, adhula kata tuke mag skunde mag sekondar bende dhi nyime ka koro sani wantie tok skund sekondar mar Agai kod Kobala mar mondo mi gitim mane maber odiochieng' ma kawuono Agai rado kod Jobo mawuok Itali. Ageno ni gidhi rakre kodgi maber ka koro Kobala bende dhi rakre kod Butere kacha cha. Wan kod geno ni gidhi timo maber nikech gilak to giseng'ado otiko mar dhi tugo tuke mag riwruok pinje mag Afrika ma Ugwe. Koro en puoch kod pak nikech kuma Agai oaye obiro mogolo ruedhi, ogolo thuondi mochopo kama ochopono. Gimed mana tugo nikech tugo Sharon sani bende en yorno mar yuto kendo kelo yuto makare. Koro sama gigo adhula gine mana kama Olunga be nitiere, gimbe gibed mana gi geno ni ginyalo chopo kanyo. Mana kamano nyakwar Mgajwang'. Kizito Agoti erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Mgajwang' dakika en adek tok saa achiel mano mar okinyi. Waikre na neno tuke mago mag CHAN. Wacho ni all the best to team Kenya. Mano team mar Harambee Stars. Bende naneno ka McCarthy bende noloko naneno ka olok iluongo gi nang'o? Uluongo nang'o weche mag tuke gi? Squad. Squad madhi tugo. Aneno kaka nopang gi. Naneno ka lokruok mana McCarthy otimo nyakwar Mgajwang' ne teams ma bende biro bedo ka tugo kanyo. Koro duto te ne jotugo ma bende biro bedo ka tugo. Aparo ni namba saki goyo kwan e ground kacha. Koro all the best ne team Kenya. Mano miwacho ni komiyi kimiyo iyi chiemo marach obiro goyo ni bul mondo imiel. Mano winjo ka wacho ni eh, achamo chiemo marach iya mor. Koro kik ng'ato cham chiemo marach mondo mi ogone bul mondo mi omiel. Wan geno wang'eyo ni weche dhi bedo mabeyo kar tuke kanyo, weche mag ochumi bende dhi los bedo makare ka wajiwo ogandawa bende nang'o wasik mana ka wan jogo ma kawo kwer to dhi e puodho waloko lo kwaloko lo bedo rateng' to waketo kodhi to owuok to wabiro yudo chiemo ka koth ochwe. Niwacho nang'o kwer kong'aw e gama. To bende koro ok okel konyruok. Kwer kiyie godo kiloko godo lo Sharon. Erokamano ahinya. To tinde ng'eny gi ngeche Kizito, nenore ni intie kaka ibedo but jodongo. Morieko. Awuotho gi jodongo. Erokamano ahinya Kizito kuom biro e nonro mar gazet. Nyakoro Kajwang' kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiew. Standard mana kana nyisi motelo, thor wach momi pek Kenya time to face justice bura ma bende Ruben Kigame nodhi mako ne jotelo motelo ne weche mago mag arita kwe e pacho kae. Nyathini bende odiochieng' ma kawuono inyalo nyiewo ne gazet bende gisom. Nyathi madwa bedo jafwambo, nyathi madwa somo linguistics, gisom gazet mar mondo mi ging'e kaka gazet wacho. Nikech ma Sharon gazet ka bende mikete nyaka revision mag penj gi. Naneno KPSEA gi KJSEA bende noketi bende gazede gi. Pulse weche motenore kod dusruok nitiere ite ma iye, Daily Nation bende nitiere koda ite ma iye kanyo. Yamake gi kanyo dakika en 5 tok saa 1 mar okinyi, akaw yo matin abi kod twak e chenro mar mar piny kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong sa Krista ng'wen nyaka sa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Plundagma. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich abich Tich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Boy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni Honda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Kawuono magolo ng'ani kawuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ne gin sigendni Lakini yani ngine za mimi bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Nyakorongo jong machiegni chenro mar piny okinyi ma kawuono wago nambaka kaluwore kod tudruok mar piny Kenya kod piny mano mar Tanzania. Nyakorongo jwang' chieng' tarik 28 mano mar dwe mar abiriyo mar higani. Piny Tanzania nokadho chik moro e piny gi Nyakorongo jwang'. Chik maneno ni nitiere moko kuom tije ma bende jopinje mamoko ma oko piny Kenya achiel kuomgi ok bi bedo ka timo. Onyalo paro tije kaka mag suko ei salunde. Nitiere tije mong'ere gi dho ngere kaka tour guide. Bedo kod kembe mandiko jogo eko mabende timo ohendni matindo e kind tije mamoko. Wach mabende osebedo kakelo mbaka makoni kod kocha. Adwaro mar mondo mi wawinj anena sigana mabende nyawadwa George Juma notimo mar mondo mi wayang anena kaka okang' makamano nobedo. En achiel kuom rangeyego ma idonjo godo kendo iwuogo e piny Tanzania e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania moyudore e boma Isebania e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' kwan oganda mathoth mawuok e piny Kenya tiyo kod rangajni kod mamoko kadonjo e piny Tanzania kamago mawuok e piny Tanzania bende tiyo kode kod mamoko moda e counties kaka Mombasa e donjo e piny Kenya ka gitimo chenro mopogore opogore to ahinya ohala. Kata kamano luoro nitiere ni chenro mag ohala ma osebedo e kind pinje ariyogi to ahinya e counties mogoyo tong' kod piny Tanzania kaka Mombasa kaachiel kod Migori dek ok dhi makare kaluwore kod chik mogol kod tend piny Tanzania mawacho ni nitie moko kuom kit ohendni matindo ma jogo mok jo Tanzania ok dhi yienegi mondo koro tim e pinyno. Ketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gimbe gitimo kodwa. Koro ka tek to tek. Koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhoodgi. Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. AU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sio mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia yanayojiri hivi sasa. Wuotho Migori ka mon mawuotho go dheri iwinjo mana ni unichangie unichangie gin mon te moya mana Tanzania. Pachgi mar tamruok mar uso kono to nwasechako neno chon kata kiwinjo kaka ja apiko ywak kidhi gi apiko ni kono to en apiko no nyaka make. Johala e kaunti ma Migori kod jokanyo e romo makendo ne oganda e kaunti ma Mombasa oseokang' ma okaw kod piny Tanzania ka giwacho ni odhi thiro chenrogo mag ohala kaachiel kod tudruok e kind pinje ariyogi. Amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community kwa inakuwa inafomiwa ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Hili jambo likiwa litawachiwa hivi hivi halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Johala e kaunti ma Migori wacho ni kata bed ni gisebedo ka gitimo ohala kod oganda mowuok e piny Tanzania, ok gisebedo kod lwasi maber mar ohala e piny Tanzania. Weche mag apiko tek ma jomoko ng'ado mana i bungu mondo mi gidhi Tanzania. Kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka lawo ji kocha kabisa. George Juma, Ramogi TV. Nyakorongo jomago gin moko kuom oganda ma pacho kama bende koro oseyo jopinyno mano mar Tanzania kuom kawo kum ma kamano. Ka bende giwacho mar mondo mi piny Kenya bende ogol koke mar mondo mi wan bende kaka piny Kenya watam jo ohala mago mag Tanzania kuom timo ohala e pacho ka. Wach ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala mano Lee Kinyanjui nowacho ni ooyo ber mar mondo mi walosi. Dongo nyanya ginero ma bende Lee Kinyanjui nowacho kapok wadonjo ne twak ayanga. The measures taken by Tanzania have actually made our goods to be more expensive and therefore not competitive. In most of the categories, they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers' Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. And we believe at the heart of it all, Kenya and Tanzania are great partners. Korom gajwang' neno ka okang' ma kamano osekelo kata mana osechako thiro kit ohendni ma bende jo Kenya timo e piny mano mar Tanzania. Omiyo kiny ma kawuono kapod warito twak ma kamano e kind piny Kenya gi Tanzania, wang'i anena rochruok ma bende osebedo nyaka gi sani. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo mar bedo kod Gordon Kachola, jalony e weche mag tudruok mag pinje maoko. Kachola, amosni misali chiemo kare? Achiew kare, ng'uono ruoth pod oumowa. Erokamano. To tudruok mar piny Tanzania gi piny mano mar Uganda kaluwore kod ogirimiti ma kama diwach nang'o? Ing'eyo East Africa waka kata Africa ma ugwe, riwruok mar Africa ma ugwe ka osebedo gi tabu mang'eny kabisa. To apani mana kaka jatend migawo Lee Kinyanjui owacho, wami diplomacy a chance. Kik wa retaliate, kik wabed ni wanyalo chulo kuor nikech gitimo ma, wambe koro watim ma. Wami diplomacy a chance. Ageno ni nyaka gi sani Ministry of Trade, migawo mar ohala, migawo mar tudruok mar pinje maoko, Foreign Affairs, gi migawo mar East Africa Community, ageno ni gi assemble their experts mondo mi odhi Tanzania mondo mi gichak ane negotiation. Nikech kochopo ni koro Kenya nya bedo ni retaliate, tapani kaka East Africa wanya bede marach moloyo nikech ing'e ni Tanzania en achiel kuom pinjego ma Kenya timogo ohala mang'eny kabisa kiweyo Uganda oko. Ting'eni penjo ma bende osebedo ka penjore ni nang'o mane piny owacho ma Tanzania nokawo okang' ma kamano. To bende wang'e ni nitiere treaty wanyalo winjruok mago mag pinje mag Afrika ma ugwe EAC. Nitiere treaty mar East African Community, then nitiere gimiluongo ni Common Market Protocol mar East Africa Community. Common Market Protocol nitiere gik ma ospecify mana kaka mabedo borrowed heavily koa kuom East Africa Treaty. To treaty bilani kata winjruok mar East African Community nitiere gigo ma osisitiza kabisa, gigo ma omiyo pek. Achiel kuomgi en tudruok mar oganda, bedo ni inya wuok Kenya idhi Tanzania, tek ni in gi passport cha. In idhi adhiya Tanzania tiduogo idhi Uganda, idhi Rwanda. Koro tudruok no en gima omi pek kabisa. Then gima gichak gimiyo pek en timo ohala ma e kind East Africa. E treaty no wacho ni ka in ja Kenya, ok onego bed ni kitimo ohala Uganda kata Tanzania tibedo treated differently. Ka nitiere license ma jo Uganda kata jo Tanzania chulo ei Tanzania, mane ma in be onego bed ni itimo nade? Ichulo. Ka in ja Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, man Kenya ka, onego bed ni kaka Gordon Kachola nya yawo ohande mar aswekra ka, to ochulo kanjo siling 20, ka en odiechieng' kodiechieng' siling 20, ja Uganda kata ja Tanzania be chulo mana siling 20 no. Ok nene kaka an expatriate, ok nene kaka ng'ama oa e piny moro ma oko. Manyiso ni East Africa dwano gibed gi treat oganda gi kaka oganda achiel. But ok ane kama osebedo katimore maber ahinya, sana sana king'iyo kaka Tanzania osebedo ka treat other members. To ma timore nikech ang'o? Ing'e ni ok inyal chung' nyamakara mi survive e pinyni. And mano e gima osekelonwa tabu maduong' kabisa East Africa ka. Ibo yudo ka Tanzania en e East African Community to en e South African Development Community, SADC. Koro chal ni Tanzania osekawo pek mare omiyo riwruok mar SADC moingo riwruok mar East African Community. Mane kuma chandruok maduong' mar East Africa ae. Taparo ni ywaruok ma kamano bende nochako nene. Inyalo paro kinde ma Odinga mano ogai mar ODM namanyo koma. Mano lemo ka kuma maduong' kacha. Wach mar SADC ni bende nokelo wach ahinya ahinya piny Tanzania ng'ano ero ma bende ne gisiro. Exactly. Emomiyo anyisi ni riwruok mar SADC and aparo ni en time mondo mi East Africa o decide kuma Tanzania o decide kuma gidwa bede. Tanzania ok nyal bedo East Africa e riwruok ni to gin e riwruok cha to chal ni riwruoge gi nitie ma gimiyo pek moingo moro. To king'iyo geographically kaka piny obet, ok apar ka Tanzania chiegni gi jo South Africa malo jo Kenya kata Uganda. Taparo nitie gimoro achiel ma nyaka wang'i. Nitie culture e oganda kitgi gi timbegi. King'iyo piny mar Tanzania, en culture mane kata kitgi gi timbegi mage maketogi machiegni machal ni gin ginya chalo gi jo Kenya kata ginya chalo gi jo Uganda kata ginya chalo gi jo Rwanda. Ibo yudo ka gin jok machalo ni kitgi gi timbegi obedo isolated ma gin kigin giwegi. Nitie kaka ging'iyore, nitie kaka ging'iyo East African Community. But maduong' moloyo, ageno ni nyaka gi sani piny Kenya oseng'iyo ni gin gi experts mage manyalo dhi mondo mi gichak timo negotiation mondo mi gigi odog e wang'e. Nikech ka Kenya retaliate to wadhi ketho riwruokwa ni mar East Africa ni. To en riwruok mok onego bed ni iketho. Kidhi Sirari, Isebania border, ibiro yudo ka ohala itimo. In fact, apan kok en Thursday to en Friday. Kidhi Migori ka, nitie chiro moro mar dhok. Migori County ginene Mabera. Kidhi Mabera ei Kuria, apani en e chiro maduong'ie moloyo mar chiaye e East Africa ka. Ibo yudo ka nyaka jo Tanzania okelo dhok kanyo. To sama gikelo dhok no, giuso kanyo no, ok gibed treated kaka jo Tanzania. Gibedo mana treated kaka jo Kenya. Osuru ma jo Kenya chulo ema gimbe gichulo. To ing'eyo kigolo dheri Tanzania ikelo Kenya. Ka kocha samoro dhiang' ne en siling 100,000 pesa ma Tanzania. Koni biro uso dhiang' 50,000 pesa ma Kenya. Kidok kocha in chiegni mana a millionaire. Omiyo Suluhu nyaka ng'i gigi matut kabisa, odo ane tiend wechegi. Kapok gichopo e conclusion bileni, nikech an gadier ni kadipo ni Kenya nya kawo decision to dipo nono ka yes Kenya bro nitie kuonde ma Kenya bro yude hinyruok mana kaka iwinjo kaka jatend migawo osewacho, but kuonde ma Tanzania be bro yude hinyruok apandi dibedie mang'eny moloyo. Nikech ang'e ni piny Tanzania be nitiere mwandu kata mana mag yor piny owacho ma pacho ka, kaka aparo ni kitungu kimondo modhorwa ka iyudo loche mowuok kata mana piny mano mar Tanzania. To kata kamano ne piny Kenya kende, iwacho ni ne pinje moko ma oko. Kenya en mana ni koro wagolo agola duondwa mapiyo. Nyocha kae nwaneno jatend piny mano mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni bende notimo limbe. Achiel kuom weche mabende gilose en tudruok mago mag EAC. Nang'we ni koro piny Tanzania to koro balo kod pinje mamoko. Ng'e ni koro en okang' ma bende koro onego walose. Nang'we ni koro gin gidwaro mar mondo mi gibal, winjruok nitiere to gidwa luwo winjruok ma kamano. Mokwongo ing'en Kenya, Tanzania dhi e yiero dwe mar 10. To yiero ma Tanzania ma wang'ni emosebede gi osekele pogruok e kind oganda ei Tanzania maloyo yiero moro amora. Mae yiero ma okwongo nene ka upinzani kata thoth kweth mapingo ok oyienegi mondo mi gibed gi presidential candidate. Manyiso ni Samia Suluhu dhi run, en odhi piem kende. Tundu Lissu cha pod odinne. Tundu Lissu pod odinne, case pod nie court. Tibo yudo ka jo Kenya East Africa ka jo Kenya ema duondgi ni malo e weche mag ratiro mar oganda. Tapani bedo ni jo Kenya duondgi ni malo e ratiro mar oganda ni seche moko nitiere kaka ok dhi maber ahinya gi piny Tanzania, piny owacho ma Tanzania. Omiyo yiero margi ni nitiere kaka o affect kata nitiere kaka odonjore mathoth gi weche masani dhi mbele mag mag ohala gi. Tapani ber mondo mi experts manie ei sirikal, nikech gini koro ok nyal time gi jok man oko mar sirikal. Nitie track 1 diplomacy gi track 2 diplomacy. Ma koro ok nyal tim gi track 2 diplomacy. En odwa track 1 diplomacy. Government to government. Gibed piny, gi negotiate, gi find a way forward. To ka way forward otamore, namba achiel ma nyaka Kenya tim en ni Kenya must stamp authority. Nyaka koro gibed gi duol. Duol mane? Oket kama, mana kaka ineno ka Amerika gi China yware cha. Uketo magi mondo mi goods magu donj Kenya ka tax tariff wamedo machalo kama. Koro wane ni koro ng'ama dhi hinyore. Ting'ni godo nune mutimo weche motudre kod iwacho ni tudruok mag pinje maoko, iwacho ni IR, International Relations. Akene kinde ma bende yiero dhi katimore nikech yiero en mana dwe mar 10. Kawuono dong' wanitiere dwe mar 8 en chieng' tarik 1. Manyiso dong' mana gi dweche matin 2 mar mondo mi gidhi e yiero. Dibed ni en kisera mano mar ombulu ma Suluhu timo mar mondo mi omi jip ne jopiny mage. Ing'eyo gima ok wanyal ringo mwa wuondre ni ok adieri en ni yiero ma Tanzania nitiere kaka wang'ni odwa nindo aling'a ne sirikal ma Tanzania. Nikech ibo yudo ka piny ngima oketo wang'gi kuom Tanzania. Gidwa neno ni to Tanzania timo yiero bila mane. Suluhu neno ni mondo mi olondre ir jopiny, mondo mi oyud kaka jopiny nyalo here, en ni oketo vikwazo manyiso ni gin a sovereign state, gin piny mochung' kendgi, ginya make decisions, gin kigin, onge ng'ama nya buogogi. To mano kelo wacho ni samotimo ma, apani oboro a lot, nitie gigo mang'eny mong'iyo ma pinje moko osetimo. Ineno kaka Amerika nya timre sama nye gidhi e yiero. And nyomiyo Trump ongala manyime sana e weche mag yiero. Samoro ong'iyo ni dipo ma komiyo ongala manyime. King'iyo achiel kuom jotend CCM, mapani sani en ng'ama duong'ie kabisa e CCM, en ng'ama osebudho kanyo, be en e biggest radical, iluongo ni Rioba. Rioba, Mzee Rioba en achiel kuom jotend CCM go man gi itikadi kali sana. Ok ang'eyo ni itikadi kali ang' noluong nang'o gi dholuo, but chung mare nigi chung motegno. Chung mare ger kabisa komakore gi pinje moluoro Tanzania, nikech ong'iyo ni dipo nono ka influence ma e pinje ka Timbe matimore e pinje machalo Kenya, ing'e ni Kenya nigi freedom mathoth kabisa. Ging'iyo ni dipo ka freedom mar Kenya cha odonjo e piny Tanzania moketho system margi mar CCM. Gin ging'e ni CCM ne sirikal to CCM ne Tanzania. Koro nitiere luoro mathoth omiyo kata mana restrictions gi ipani sani dong chan dhi chakore. To chan ni dong igoye ginene ka. Igoye Kenya ka. Wabro bedo gi African Cup of Nation mibro tim East Africa. Sama ibro tim African Cup of Nation East Africa ka mibro goye Tanzania, Kenya, Uganda. Ipani jo Kenya di ma samoro nosebedo gi chenro mar dhi timo ohala Tanzania. Ok gin joma tin. To magi gik ma samoro joka ng'iyo ni mondo mi kik kelnegi influence. Tapani ging'iye on a wrong way. Nikech kigolo trade mar Kenya gi Uganda kuom Tanzania, ere other trading, biggest trading partners ma Tanzania nigo? Onge. We, Kenya, Uganda are the biggest trading partners mag Tanzania. Koro Tanzania be nyaka open up in terms of leadership, strategy and international standing. To chal ka gima Tanzania ni bende piny Kenya ka wadwa gwarore godo matin bende nikech kata mana piny Kenya bende iseyo ni chung' mare bende ok osebedo motegno nikech nyocha nyocha ka nineno ka Boniface Mwangi bende nomaki inyalo paro Agatha mawuok e piny mana mar Uganda bende nomaki kanyo to inyalo paro gima jatend migawo mochung' weche mag tudruok mag pinje maoko mawuok e pacho ka Musalia Mudavadi nowacho. Bang'e noneno ka jaked ne ratich oganda manomak to we e gwenge mag Diani mano koro ne en kes mar ariyo. To seyo bende ne pod dhi ne piny Kenya ni dak ulos kotenore kod meko ma kamagi nikech imako kosemaki to en ng'at midhi sand tibole mana kamoro nono. Ing'eni seche moko dhogo dwa kier matin sana. But adier makende en ni Ministry mar Foreign Affairs nyaka stand up. Nitie kuonde ma nyawo osebede, nyawo osenene. To nyaka koro gi stand up. Nikech nyaka nye gini timre, wasewinjo koa kuom Ministry mar East Africa Community, wasewinjo koa kuom Ministry mar Trade mabedo affected directly. Ministry mar Foreign Affairs pok waneno a very chung' margi e wachni. Tapani leadership mar Ministry mar Foreign Affairs nyaka koro kaw ondam e East Africa ka e chung' mar Kenya e weche mag mag riwruok mar East Africa. Kanyo ineno ka ng'ane ne Museveni nyen Kenya ka, kanyo oloso Kenya Defence College. Museveni nyowacho gimoro niya, wawe ng'iyo our own countries, our own internal issues, wang'i the bigger picture. Wang'i ni East Africa chung' mare ni nade. Wang'i ni to ere kaka integration marwa chalo. Bed nitiere kaka wanyalo enhance dongruok mar East African Community. Museveni ng'iyo East Africa kaka siro mar Africa. Nikech ing'eyo walose Africa manya bedo achiel, Africa manya bedo gi free trade. To ka koro walose free trade e Africa mangima, to onge free trade between Kenya and Tanzania. Be, are we moving forward? To kata mana borders bende nyaka walose wach tong' bende. Yes. Kaka piny Kenya bende open up tong' mare ne pinje mag Afrika. Yes, Kenya sani open up tong' mare ne pinje Afrika te. Then iyudo ka ng'ato koni to neno gini myopically ma ok gine the bigger picture. But apani en leadership mar Tanzania mar an individual. Kata kipenjo jo Tanzania go. Nikech kawuono koket vikwazo ne gigegi madonjo Kenya ka, jo Tanzania ema dhi hinyore. Samia ok dhi hinyore, President Samia Suluhu ok dhi hinyore. En onge gima dhi chande e gigo. But koro ibo yudo ka samoro jopiny kocha be ok oyie gi chung'ne no. To Tanzania ok onge chieng' manine demonstration, onge chieng' ma ginya kwedo. Dobed Kenya, dobed Kenya. Kawuono de wan e ndara. Ni rais gino ok nyal timore. Gol gino, wan wadhi Tanzania. To koso katiba. Ing'e ni katiba bende piny Kenya wacho ni we thrive in the constitution. Katiba matayo gi samoro bende. Koro katiba no emomiyo ng'ane ne nie jela kawuono. Tundu Lissu. Tundu Lissu. Nikech Tundu Lissu nowacho ok wanyal dhi election maonge reforms. Mano emomiyo nokete e Treason. Treason. To ing'e gima nowacho? Nikech kocha en niya, ka electoral body, duol mochung' ne yiero kolando ni Sharon e ker, kata Sharon noyudo mana ombulu 2 mare gi mar ei ode kanyo kende, to duol oselandi. An mana ayudo ombulu 50, onge kuma dhiye. Kata kot ok oyiena dhiye. Ok oyiena dhiye. Gin duolno koselendo, period. Kata kot ok oyieni dhi. Duolno en IBC margi no. Dong mane koro to wach ni tiyo ji gi agoko. Mane dictatorship. Koro mane momiyo iyudo kata ka nitiere gik matimore Tanzania, to jo Tanzania oluor lose. Jalno manya, jogo manya lose weche matimore kono gin jo Kenya. Koro luoro osebedo mang'eny ni dipo nono ka okenge ma Kenya osebedo kogoyogi, dipo nono kong'ado boda modhi Tanzania gibedo influence. To bende piny ok kaw action maonge intelligence. Wanyalo seyo Suluhu, to be piny ok kaw action maonge intelligence. Koro gima wapenjre niya, en intelligence mane ma Tanzania obedogo ma inform decision manye gimekno? Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong'. Nikech sani koro wang'eyo ni tije ma bende gikumo. Ing'e ni gikumo tije 15 ma pinje mamoko ma oko ok nyal timo. To ka ng'iyo mana tije ma kamago, wacho ni tour guides. Ok nyal bedo ni wuok e piny Uganda kata mana piny Tanzania, to koro in e piny Tanzania to koro iwacho ni an ma koro adhi nyiso jolimbe kama kuonde mag limbe nitiere. Otende, magepe madongo mantiere kuondego. Wang'e ni jolimbe jathoro ninde 5 star, 4 star hotels ma kamagi. Kinja saloon, mago koro gin tije mago mag Tanzania. Machielo ma bende aneno yawo kembe masiro ohelni matindo, mago SMEs. Nitiere mobile money services e kind mamoko, tije 15. Masani koro gocho ni magi gin tije mitimo mana gi jo Tanzania kende. Iparo nang'o Sharon? Kawuono ka Kenya owacho ni tije manye Tanzania okumogo, Kenya bo okumogi ni onge jok mawuok oko matimogi. Nikech wang'eyo ogendni kinyozi an kuma dhiye ga pile pile, onge ja Kenya maliela. Ok gin jo Kenya. Gin jopinje ma oko. Gin jopinje ma oko. Samoro kata mana saloon midhiye, samoro kata mana ng'a loso ni wiyi gi koki, samoro ok a Kenya ka. Thothgi wuok kata mana e piny Uganda. Yes. To kidhi Nairobi ka, jok mathoro konyo ji e ute ma chi iluongo ni house managers, nyiri mang'eny makonyo ji e ute mag wuok e pinje ma oko be. Wuok e pinje ma oko. Koro kichako kumo tije bilago ni joma wuok e pinje ma oko ok nyal timogi. Ing'en mokwongo nitiere kaka kizungu wacho ni stifle economy mari in iwuon. To en ang'o madipo ni Suluhu gi sirikand Tanzania nyong'eyo ma miyo gikumo gigi? Nikech ing'eyo ji bok nyal chung' achung'a odiochieng' achiel ni wadwa kumo gigi for no reason. En ang'o ma ging'eyo ma wan to wakia? Apar kanyo mwachako. But gima duong', Kenya koro nyaka deploy its diplomats, nyaka wami diplomacy a chance. Its best mas nyaka giket best foot forward, gikaw jogo manyalo twak gi piny Tanzania. To mago gin jomage nikech kowuok e ministry, yes, kowuok e ministry mar trade, nikech gin ema gi understand. Ing'e ni jo ministry mar trade gi understand the figures. Ma ka gibiro ginyiso Tanzania ni ng'eyo. Ma statistics wacho kama. Kenya, jo Tanzania machal kama ni Kenya. King'ado ohala ni kwa waamua wang'ado ohala ni, mae pesa mudhi lose. Wambe mae pesa mwa lose. Koro nyaka gikaw jogi mondo mi odhi e twak giwinjre. Mar ariyo, apan gini osenyiso Kenya openly ni nyaka Kenya koro nyaka diversify. Wang'e ni to en ang'o gini mwasebedo kwatero Tanzania? To be nitie pinje mwanya tero gie mopogore gi Tanzania? Yes. Kanye dipo ni watero mana kaka Lee Kinyanjui, jo Farmers Choice tero gigegi matindo tindo. Ng'eyo machalo kaka sausage ang'ogo. Yes. Kanye gitero gi Tanzania, be nitie kumwanya tero gi alternative kopogore gi Tanzania. Kuonde machalo kaka Somaliland, kuonde machalo kaka Djibouti, kure e Afrika ka nitie kuonde mwanya tero gi kopogore gi Tanzania. Koro kik wachun bedo osiep. To wamany alternative jogo ma nyalo timo go osiep maonge vikwazo. Yes. Masani ka winjruok bede iwacho ni it's G to G, government to government. Government to government. Mokata ni koro jatend migao mochung' ne weche iwacho ni jatend migao mar foreign affairs, jatend migao mochung' ne weche mag ohala Dick Kinyanjui. Gimany jogegi. Gi jatend migao mochung' ne East Africa Community. East Africa Community. Yes. Gimany jogegi gidhi sum paro. Gi jowetegi bende mantiere e piny Tanzania. Mantiere e piny Tanzania gibed piny gilosi. Ang'eyo ni nyoro nye tarik adi? Nyoro nye tarik 31. 31. Tarik 30 nitie gimiluongo ni nitie council mar finance, it's something to do with finance council mar East Africa Sectoral Finance Council manye obedo kanye ging'iyo kaka East Africa osebedo katimo e weche mag ohala gi tudruok. Ting'eni gitimo ma to kare Tanzania nigi pache kocha. Nitiere buche bilago bro bede chakre tarik kendo 4 nyaka 7 kuondego dwe mar 8. Apan sama buche gi nitie to wa take advantage mondo mi watem walos osiep. Ing'e ni ok inyal wacho ni ok idwa winjre gi jirandi. Yes, nikech samoro kiny weche okethore to ng'ama inya chopo kuome immediately en mana jirandi no. Koro kik idag ni ok wanya dak ni ok wawinjre gi Tanzania. Winjruok nyaka wanacha, winjruok nyaka waket motudore mowinjore maber. But ok chun dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele ni en ni wachak manyo osiep kuonde mamoko. Kuonde manye dipo ni jowa tere ohelni gi kocha, wachak manyo to ginya dhi kure. An gadier ni kwa manyo space kata mana Somaliland ka. Yes, kwa dhi Somaliland ka, wadhi yudo kuonde mwanya tere ohelni gi. Jowa manye timo ohelni gi kuonde mopogore ei Tanzania, wachak manyo to be ginya timo ohelni gi Rwanda, ginya timo gi Djibouti, ginya timo gi DRC Congo. Wachak explore kuonde mamoko ka Tanzania obedo hostile. To mano ok monwa timo negotiation. Yes. Aparo ni PS mano mar foreign, mano mar East African Community, nikech bende wantiere gi PS mano mar East African Community. En bende pok awinjo duonde. Mano Dr. Karugo. Dr. Karugo nyo loso and nya neno statement ne. Dr. Karugo bende loso mana ewi East African Community winjruok makare. I think apani bedo ni Kenya is becoming too diplomatic seche moko jomoko kawo advantage. Yes, Kenya is too diplomatic. Debed ni Kenya en China moro ma America keto ne tariffs to koni okay, chakre kawuono uketo tariffs 60%, wambe wang'awe 60%. Koro kaka umedo idho kaka wamedo idho. Nochopo kuma America noyie modok piny modhi e negotiation table. Kadipo ni Tanzania otamore winjo kwayo mar Kenya, nikech ing'e ok oket vikwazo ok oket ne Kenya kende, oket ne pinje mamoko bende. So Kenya being bedo ni Kenya is the hegemony e East Africa ka, miyo gibedo gi duol. Pinje mamoko rito winjo ni to Kenya wacho ang'o. Koro gibro follow suit. To sama gitimo negotiation ni, ginya time either bilaterally kata multilaterally. Ginya amua ni no, ma watim negotiation ni gi Kenya, gi Tanzania kaka Kenya, kata watim negotiation ni kaka East Africa Community. Giluong Rwanda, giluong Burundi, giluong South Sudan, giluong Somalia. East Africa te obed piny to wuo gi Tanzania. Mano koro miluongo ni multilateral. Kech koro twak oingo ji ariyo. Yes. Koro ka twak oseingo ji ariyo, koro kumobede multilateral ni, Kenya nya amua ni no, kata East Africa nya amua ni watim gini multilaterally kata watime bilaterally. Time bilaterally nyalo yawo mana gateway ne Kenya kende. Tanzania nya wacho ni okay, okum manye waketo cha, wagole ne jo Kenya. Tipan koro odhi timo ang'o ne jo Uganda, jo Burundi, jo DRC Congo. Koro gima ber en ni wa approach gini multilaterally, kata ka wanya approach bilaterally, to wang'e ni at the end ere kaka wanya rope in jomoko manie East Africa ka mondo mi wabed ni wanya bedo one undivided Community. To kaneno ote ma bende nyikwa Romgajwang' oro kaluwore gi thor wach ma wantiere godo, thothgi siro ni dang' nang'we ni piny Tanzania gi piny Kenya kila ng'ato tuga tuga e dhoodgi ma jomoko neno ni koro piny owacho mano ma pacho ka onego bed ni golo bende koko e kila ng'ato koro tim gigegi kigin. Kata kamano, Gordon bende oselero gimomiyo ni mano ok nyal timore. Ber ka jirende bende bedo gi tudruok e yo makare. To Gordon, ng'ato penjo ka ni apenji, Amos Mbago wacho ni nang'o ni koro jatend piny mar Tanzania gi mar Kenya ok nyal mana loso achiel kachiel, nyaka wariw mana jotend migepe? Nitiere nikech ing'eyo decision bilani ok obedo, ok en gima President Suluhu ema nomek. Ibo yudo ka decision bilani okadho kuom migepe mopogore opogore mondo mi gimoro obed chik. President ok ema bi mawach ni adwa ni gini obed chik. Ibo yudo ka mbunge moro otere e parliament, gidhi gitemo negotiation gi ministry mopogore opogore, ministry okete pachgi, okete kokgi, ministry ojiwo ni ma wanya timo kama, ma wagol kama. Samoro ibo yudo ka ohelni mano onego bed ni gigolo samoro ne gin kata mana 20, to nitiere okenge ma chik kadhe samilose ma samoro nogolie moko, kata samoro ne gin mana 7 to samoro medie moko e iye. Koro ok wanyal wacho gi sani ni nyathi ka nyathi otuge dhoodgi. Mano ok wadhi bedo good diplomats. Nyaka wami diplomacy a chance, to chance mwamiyo diplomacy be nyaka waketie time frame ni in the next one year wadwa neno ka change moro nitie. Change ni en gima negotiation gi kendo ichako gi piny kocha mondo mi ochop e level mar ker. Kochop ni osebedo e level mar ker, to ng'e ni ministry nose discuss, relevant ministry, obed trade, obed East Africa, obed foreign affairs, nose discuss mobiro mo advice ker ni koro mae kaka wadwa ni wabedi. Ker ng'iyo gino gi advisors mage, to ng'iyo advisors be nyise ni sawa, ma wapan ber, ma ok ber ahinya. Koro ker make decision. Koro kapok ochopo ni President Samia Suluhu bedo piny gi President William Ruto, wachak gini gi piny koni koidho ma sama gibedo cha to gibedo based on decisions, based on information magiyudo kowuok in relevant ministries and agencies. Yes. Luke Onyango bende wacho ni oneno chenro kintiere gi gwenge mag Nyakach. En bende wacho ni osumo paro kotenore kod mano. Kata kamano, kapok sa ong'adowa, nikech wang'e ni wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo watiek twak ma kamae. Aneno kanyo bende Dr. Karugu, mano Caroline Karugu, ma bende NPS, mano mar East African Community Affairs. Bende odiochieng' manyoro nosendiko ne secretariat mano mar piny Tanzania mar mondo mi gine kaka okang' ma kama inyalo losi. To kata kamano, Kachola, waluso ne kotenore kod tariffs. Iwacho ni fines, fai ma bende biro bedo kawuok. Doneno ka Liki Nyanji osenyisowa kanyo ni nitie kata mana kaka ohendni magwa osechako attract fines nikech inspection fee iwinjo kanyo ni en 68%. Niwinjo kanyo mwandu mag Farmers Choice bende ero nosego fai 68 plus 25 kimedo teri mana karibu 80. Kata kamano, wang'i anena fai ma bende piny owacho ma Tanzania nochiwo. Kapo nono ni ja Kenya kata mana japiny moro amora ibiro bed ka iyudo ka timo businesses ohendni 15 ma kamago. Giwacho ni fine of no less than 10 million Tanzania shilling. 10 million mano pesa adi ma Kenya ka? Mar Tanzania en siling elfu, mano mar Tanzania. To mar Kenya en siling 501 580 kod. Koro en nus million. Koro en nus million. To Tanzania kocha to en en million 10 kata jail term. Kawuono kidhi Tanzania inya mewo dong. Anyalo mewo. Kin gi million 1 chiegni, koro mar piny Kenya chal ka gima en million 20. 20 kocha. Mar Isedhi maber. Iting'o gi gunia. Kata kamano, iwacho ni en jail term bende mar up to 6 months. Visa mari biro bedo cancelled gi resident permit bende biro bedo cancelled. Kapo nono ni oyudi kitimo tije 15 mana Tanzania oketo piny ka. Apani to gini duoka mana e wach achiel. Nyaka kineno gima Dr. Karugu nondiko. Kanondiko ne East African Secretariat. And ineno approach ma Dr. Karugu omiye. Omiye multilateral approach. And mano e gima dhi bedo maber e mogik. Sama osemiyo gini multilateral approach, en ni East Africa dhi bedo piny to ginya wuoyo gi Tanzania to ginyiso Tanzania ni okay, we understand kuma oaye. But gima wakwayo kaka East Africa, okum muketogi, kuong ugolgie ne pinje mag East Africa mondi. Yes. Mondo mi nikech East Africa kan piny ka piny ma e East Africa ka kokawo kum ne Tanzania ma Tanzania okawogi ka gi speak in one voice, Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, DRC, jogi te kokawo kum manye Tanzania okawoni, Tanzania dhi hinyore. Koro ka gimiye multilateral approach, tapan Tanzania kata gin giwegi gidhi buok and gidhi golo kumgi ne East Africa countries mag East Africa, gidhi weye ne the rest of the world, nikech ing'e ni ok en ne Kenya kende, o en the rest of the world. Koro East Africa nyaka mi gini multilateral approach mondo mi Tanzania obed gi buok. Ka gisebedo gi buok bilano, then gidhi gole ne East African communities. Ka gisegole ne East African communities, koro pinje mamoko go be kadwaro mondo mi gir bilano ogolnegi, to gidhi giwuo gi Tanzania at individual level, at bilateral level. Yes. Mano be e gima warito. Tinyalo penj ni how soon is soon, nikech par ni ma en ka en okete e kogno chieng' tarik 28, mano ne en chieng' tich ariyo mano mar jumani, tineno ka ripple effect osechako take place. Tiwacho ni ka twak ma kamago nikech ndiko bende piny dong iwacho ni ka piny owacho ma pacho ka nosendiko ne Tanzania mar mondo mi gigol kum ma kamano, nikech giwacho ni en ataro mano mar chike matayo EAC. To koro iwacho ni Tanzania, how soon can it become soon mar mondo mi githich mondo wayud fuongruok ma kamano? Pressure. Yes, pressure tiyo. To ok ne mana piny Kenya kende, ka pinje mamoko gi bende. Yes. Koro kik Kenya nyaka marshal troops the entire East Africa mondo mi oket pressure ne piny Tanzania. And apani koket pressure ne piny Tanzania, they will heal. Gibro create space. Yes. Naneno ka seyo bende nitiere, nikech juma kanotimonwa package iwacho ni sigana kanowuok e kaunti ma Migori, nikech wang'e ni mpaka mano mar piny Kenya gi Tanzania bende gi Migori kanyo, mana kaka nisewacho, ohendni mago mag uso chiaye Chiaye. ni kanyo. Kopogore gi mano, jo Tanzania bende thothne bende waneno ka mana ka uso mwandu mopogore opogore bende e pacho kae. Koro Sharon, ing'e na asedak Kuria higni mala 4. Kidhi Kuria kawuono, ok dipog ja Kuria gi ja Tanzania ma Kuria, nikech communities gi te nitie kaka Kuria Tanzania, Kuria Uganda, Luo Tanzania, Luo Uganda, Suba Tanzania, Suba Kenya. Jogi te nitiere kaka kidhi kacha, ere kaka idwa pogo ni huyu ni Mkenya Mtanzania, huyu ni Mkuria Mtanzania, huyu ni Mkuria Mkenya? Onge kaka ibiro pogo gigo. Gino ok dhi konyo East Africa. East Africa nyaka ket pressure. But amor gi gima president ma Uganda Yoweri Museveni nyowacho. Nineno ka kata mana gima osekelonwa chandruok mwalo kaluo e weche mag lupo, nye giwacho ni bas koro gini walose uru, wabed gi license ma koyud ka ng'ato o cross to wayudo ni at least ng'ani nigi license mar lupo koni. Inyi neno twak ma e kind minister ma Joe gi counterpart mare ma Uganda. And Museveni be nyolose wach Migingo. Apani gik bilago sudowa machiegni bede achiel maloyo gigo manyalo pogowa. Ka Tanzania ok ong'iyo gini malong'o, nikech ing'e ni Tanzania oluor gi pinje di. King'iyo Tanzania kata mana e map no, Tanzania oluor gi Kenya, Uganda, oluore gi Burundi, Rwanda bende Rwanda, kanyo. DRC bende ni kuonde. Koro en okete diere e weche mang'eny kabisa. And thoth gik moyudo wuok e East African Community ka. Ok onyal trade maonge East African Community. East African Community nyaka ket pressure ne piny Tanzania. Aneno ka James Omondo to chal ka gima siro piny mano mar Tanzania. Iwacho ni yie kod piny owacho ma Tanzania ni Tanzania ok nyal keto jomoko, ni piny owacho ma Tanzania ok nyal yie mondo jomoko e pinygi owinj maber, to jomoko mawuok e pinje maoko owinj maber to jopinygi to thagore. Aya, paro moro ochiw gi opuk notenga. Iwacho ni nyaka ajuoke mabao otese e kor yiend stima. Mago duto te wuok mana piny mano mar Tanzania. En mana seyo ma koni kod kocha godon. Iwacho ni koro sani seyo gweno, iseyo gwang'. Jomage matimo ohala kanyo to jomage mok timo ohala kanyo. Adier, koro kwachoko ajuoke te ma Tanzania piny Gido Kenya gi ka. thurgi. Okay, wachak gi ajuoke koso wachak gi jomage nikech ajuoke ng'eny Kenya ka. In gi yie ni ajuoke go wuok e Tanzania nikech an takia. To dong aneno gi kata e pol mar stima kuonde mwadake Nairobi. Giwuok e piny Tanzania. Dong giwacho ni mganga kutoka Tanzania. Anyway, apa ni gima duong' moloyo En ni Kenya nyaka koro ne kaka dwa deal gi East African counterparts. Tanzania nyaka accept ni ok ginya bedo an island, nyaka gimakre gi pinje mamoko. Onge kaka wanya wacho ni we want a free trade area, we want a single tariff mar trade in Africa, kas Tanzania to keto vikwazo ne pinje mamoko ma Afrika. Kare gino de ber ka giwacho ni gini bro apply ne pinje mamoko to ok mag Afrika. Gini bro apply ne pinje mamoko to ok East Africa. To ok inya keto, ok inya go rambun ni iwacho ni gigi te bro apply ne ji te mawuok e pinje maoko. Mano kata mana in dongruok, integration bro cause. Yes. Aparo ni Gordon kotieko twak ma kama, wang'e na geno ma bende jopiny nyalo bedo godo gi jo ohala, nikech naneno ka midhiero ma kama nyalo kelo lala mago mag tije madirom milion 1.3, nikech wacho ni en intra-trade ma bende osebedo kata mana katimore ka, to lal mag tije gi pek mar uchumi masani ok apa ka en geno ma bende jopiny onego bed ni nitiere godo gi sani. Dong mano emomiyo koro nyathi ka nyathi, wach mar nyathi ka nyathi otuge dhoodgi cha koro chuno nyaka ang' waaye. Nikech mondo mi dhano malomo milion 1 owit tijegi gochumi ma wan go sani gi kaka piny chalo, ok en gino manyalo bedo mayot. Piny Kenya nyaka kaw okang', East Africa nyaka kaw nam machung' motegno mondo mi gilos gi Tanzania. Kik wawe mondo mi nyathi ka nyathi otuge dhoodgi, dhi kelo hinyruok ne wan wawegi. Jowa dhi lose tijegi nikech ing'e ni jo Kenya gin so aggressive. Ibiro dhi Tanzania tibiro yudo ka samoro kuma nyama choma zone te e area moro gin mana jo Kenya ema nitiere. Giyawo elni gi gitiyo kono, to gin ohelni matindo tindo, ok gikawo ohelni madongo. To ohelni matindo, SMEs ema build economy. Uchumi ya kadogo ni en very important ne economy mar piny. Ok wanyal weyo ni koro jok maliedo Kenya ka, jok makia uso mandas gi chae gotieno ne jo Nairobi ka, ni koro jogo ni ka gia Tanzania koro gidogi. Ng'ama bro timo ohala no? To ere kaka Kenya bro grow economically? Nyaka wabed jogo manyalo embrace East. Nitiere protocol mar East Africa. Nang'o dak wami pek protocol mar East Africa? Dak wami pek treaty mar East Africa? Dak wami pek protocol mar common market protocol? Dak wami pek gigo mondo mi ka wasudo mbele to wasud kaka oganda achiel. Nikech kok wadhi mbele kaka oganda achiel, definitely joma ng'eny bro lose tijegi. Definitely joma ng'eny bro ohelni gi bro lal. Sama ohelni gi olal ni, nitie jok magi employ. Kiwacho ni nyathi ka nyathi koro tuge dhoodgi, samoro nitiere wachni moro ming'eyo man Tanzania. An e gweng'wa nitiere ng'ama ni Tanzania moyawo school, en gi groups of schools in Tanzania. An nitiere nyithi Kenya ka mang'eny man Tanzania kono mapuonje skundegi. Koro kwa wacho ni okay, wakaw kare Kenya be otamre ni expatriates mage kik dhi Tanzania. Ere kaka wadhi konyore kaka East Africa? To kodhi kama kata mana jogo eko ma bende dwa mako keny e piny Tanzania nyalo bedo matek. Ang'e jal moro miluongo ni Stafford e kind mamoko. Giwacho ni mogik koda tieko. Okay. Ineno kata mana gweng' madake. Nitiere nya Tanzania motedo kono, motedo e gweng'wa kendo onyuolo nyithindo kuro. Koro okay, joma dwa timo keny ang' nu ne nendu nikech apani Samia ero koro oseamua nu. Stafford ka dipo nitiere kaka nitie dong mano Staffi ka nitie kaka nitie e piny Tanzania, Stafford wago ni mos. Ang' ok wabi tero dhok nikech samoro ibo pan wadhi uso dhok ibo mawa gi gie boda. Koro inang' Stafford inang' wacho ni nyaka nosetero dhok kono, koro dhok samoro dhi modho pi. Okepe Tanzania ma in go kago ok boneno ka negi, watimo ni mos. But apani all in all, Kenyan diplomacy must now take shape and must be implemented with a lot of force, and Kenya must be very decisive even in their statement. Statement mokwongo ni nye en makelo riwruok. To ka dipo ni riwruok no nya tamore, ka gitemo bilateral otamore, ka gitemo multilateral otamore, Kenya must issue a statement ma will shake East Africa. Mana kamano aparo ni mane oboke ma bende pod warito mar mano mar mondo mi piny Kenya gol. Kata kamano en mana geno marwa ni winjruok ma kamagi ibiro bed ka itimo e sa ma owinjore mar mondo mi ogeng' lala ma dibed ni nyalo neno. Agoni erokamano ahinya Kachola kuom biro e twak okinyi ma kawuono. We warito anena kapo nono ni iwacho ni light at the end of the tunnel kowuok. Obiro chako mani kendo. Wan gi geno. Waduoge. Yes, mogik atimo mos ne jo Mfangano. Kawuono Mfangano iko an icon in education. Ji te ma sani man Mfangano man gi 50 years and below, mid 50s and below, okadho e lwet japuonj Robert Omogi. Robert Omogi osebedo an icon education, not in Mfangano but Suba. Onge kuma inyalo luonge nying japuonj Robert Omogi in the entire Suba ma ng'ato ok onyisi ni nakadho e lwete. Joma ng'eny wacho ni ne en japuonj headmaster mok riemb nyithindo. Yes, en onyiso janyuol ni kel ma in go no. We rito no riembe nyathi. Koro apani jo Mfangano, jo Suba atimonu mos ahinya kuiko wuod lo machalo kamano. En mana dwaro Nyasaye nikech ndiko to wacho ni waduto nyaka wadhi. To wago mos mathoth ne familia kaachiel kod jo Suba, jo Mfangano, jo Wakula. Mosuru ahinya. Iwacho ni mago bende thuondi magwa. Bende odiochieng' ma kawuono ang'e ni Gordon bende in jahera mano mar chenro mar ng'e jothumbewa. Nitiere jathum moro ma bende nomenyo sigande e dwe mar 5 chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 5. Nyinge ong'ere kaka Alo Jarapedhe. En bende nolalo ngimane. To nolalo ngimane nyakwar Mgejwang'a mana iwacho ni thuolo mar juma achiel mokadho. To sigande nwamenyo. Ing'eyo Sharon. An awuon an ga lot of interest e benga nikech benga no ema miyo identification kaka oganda. Yes, kaka oganda luo benga no osemiyo identification mana kaka Lingala osemiyo Lingala gi Rumba osemiyo jo Congo identification. Tapani en time nitie ndalo moko mane adhi e county mar Homa Bay mamiyo gi proposal kaka aparo ni mondo mi wan nurture our musicians and wan nurture talents kokadho through music. Parono nokobedo nokokaw but aparo ni ber mondo mi wane ane talent mar thum ni differently. Talent mar thum chudo. Bed ing'e ni Koffi Olomide en a degree holder. Yes, nodhi university mosomo 1970, was it 78 o graduate gi degree. Yes, to degree cha nokawo moketo tenge, ochiemo gi pok ne mar thum. Pok mar thum is something very big. King'iyo sani koro Aluoch Jarapedhi ero koro osedhi. Jothumbe mang'eny benga kokwatang' benga dhi lal. To ere kaka wanya preserve benga? Gimomiyo ahero chenro mar ng'e jothumbewa no en nikech nitiere gigo ma ok wang'eyo about jothumbewa monyisowa. Tibo yudo ka jobenga gi jok manya puonjo nyithiwa kata kaka go gita, ti ing'e ni ti keyboard obiro, machine obiro, iloso gik moko e machine. But identity marwa mar gita cha, mar benga cha kik lal. To ok obro lal mana ka dipo ni county governments mekwa o take initiative mar preserve that thing. Yes. Geno marwa ni sirikande mag gwenge bende winjo bende mos ahinya ma bende TV mar Ramogi wachwalo ne anyuola mano mar Jarapedhi ma bende Solomon Atito Kafaya bende notimo ne noda dhoge mane dwe mar 5 mano mar higani noyudo public demand kata mana request mathoth mar mondo mi wachak wano chenro no odiochieng' ma kawuono. En chenro ma bende nwatimo e dwe mar 5 nyakwar Mgajwang' odiochieng' ma kawuono wadwaro mar mondo mi wanuoye kaluwore ni Jarapedhi nolalo ngimane. Mos ahinya ne fans mage, anyuola, osiepe, wede gi mamoko. Aparo ni gi kanyo bende wakelo e giko mar chenro mar Rupiny. We waweyi gi chenro mar ng'e jothumbewa e kinde ma bende watimo rapar ne Alo Jarapedhi. Kete mana Ramogi TV. Tina biro. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ruoth Yesu e ngimana, Ruoth Yesu e tekona, ok anawe lweny loya, en ochung'na e kedo. Ruoth Yesu e ngimana, Ruoth Yesu e tekona, ok anawe lweny loya, en ochung'na e kedo. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Royal Mabati Factory Limited yud mwanduwa gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Mong'adni chieng' moro mathin mar caretaker ywe laro gi loro ne ji ot gi kiful emomiyo inya wuona kaka idwaro. Niseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' anyisa ndi nang'o nyako chia nigi here kendo jalusigo ka chandi gi mon nyako chia utemo kaka nowach. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mama e, Tina biro mama, Tina biro, Tina biro nyathi Kisumo, Tina biro, Tina biro koro wuotho mama pole, Tina biro mami dawa dawa mama pole, Tina biro. Nyakwaramogi kendo jahera mar chenro niendi mar ng'e jothumbewa arwakini machiegni e chenro ma kawuono niendi nimar maendi en chenro moyiedhi ma wakeloni mar mondo mi watim godo rapar mar achiel kuom jothumbe eko ma bende Nyasaye oomo kaluwore koda tho mapoya. Ne watimone limbe kinde machien ka ne wago kode mbaka mane chenro achiel achiel niendi kendo bende en jaduong' ma ne omiyowa mbaka matut ahinya momakore koda sigande mar thum kaachiel koda kata mana wuodhe e wechegi eki mag thum. Kata kamano kaluwore koda chano mar Jehova Nyasaye en ng'atno endo mane Nyasaye oseomo. Mano emomiyo wakawo thuoloni makende ni kopogore koda pile pile ma wang'eyo ni maendi en chenro mamiyi mor. kaachiel koda puonj ewi jothumbewa gi eki. Kawuono ni endi wan koda kuyo kaachiel koda lit kaluwore koda chiwo chenro ni endi wakete obed mano endo moyiedhi machal kaka rapar mar achiel kuom jothumbe gi eki ma bende ne oloso sigana ahinya koda thumno endo ma ne omako piny ma iluongo ni Tina Biro. Awuoyo ewi jaduong' ma osenindo Aloo Jarapedhi. Ne otiyo machiegni koda Kawere Boys Band e bwo Chaplin Kotula. Kopogore gi mano bende ne otiyo nyaka machiegni koda George Ramogi mana matin nono. E sigande no endo mane omiyowa ne owachonwa gik mathoth ahinya momakore koda weche gi eki mag thum. Kata kamano, en ng'atno endo ma Nyasaye oseomo mane omiyo kama ibete kawuono ni endi wadwa timo chenro ni endi kaka rapar. Mokwongo wadwoko mos kata wagoyo mos makende ne wede anyuola kod osiepe mag mosenindo Jabenga Matuklu Aloo Jarapedhi. Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe. Wadwa winjo sigana ni endi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Machiegni mondo mi wabed mos wawinj sigana mar Aloo Jarapedhi kaka ne wago kode mbaka e kinde ma okalo kane walime e gwengego eko ma Ndhiwa, kama bende ne wayude e achiel kuom magawa moko mayudore e boma noendo ma Ndhiwa. Machiegni wan kod Aloo Jarapedhi madwa miyowa mbaka matut ahinya momakore koda ngimane mar wechego eko mag thum. Kete mana ka, mana kaka ineno ni endi en aena kama wadwa goyo mbaka kwachung' kendo waling' kama kwachung' achung'a kama wago mbaka mos kod jaduong'. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. In nade? Antie maber. Eh, ndalo mang'eny. Nyasaye orita. Ing'e ni thoth ji biro yudo ka samoro penjore ni to Aloo Jarapedhi nodhiga kanye? Eh. Pod Nyasaye orita pod antie. Yes. Eh. Kendo komano be pod ago. Pod igo thumi. Eh. Erokamano ahinya. E mama yelele, yiwi tina yelele. E mama yelele. Iyudo ka sani endi ng'ato penjo ni to jaduong' mane kata joma ne owero wendni endi mar Tina Biro isebedo kanye? Aloo Jarapedhi. Erokamano. An asebedo ka an Kisumu. Gima ng'eny nagoye. Gocho mang'eny noluonga. Kanagoye mano mane agoyo. Iluonga oko kuonde mopogore opogore. Koro maduong' kabisa nochakore kama iluongo ni Sunspot. Kondele. Agoye kanyo kabisa. To koa kanyo nodawa dhi Rongo Gil Hotel. Kanyo Kokere. Kamago Fernando. Manochako fwambo chon mane gocho. Ya, sani endi gima samoro ji ng'eyo ang'eya ni to tinde ilal kanye? Mano e gima Okay. Erokamano. En mana ni tinde kaka kagocho. To ineno kama igocho to ineno ka ler ne ok ine maber. Oyugno koro inyalo bedo kamoro itimo gima maduong' koro ing'iyo ni an to ka koro ka to ok anyal bedo koro ma afadhali. Okay. Aywe matin anyalo go call. Okay. Sasa koro gi sani endi ibiro yudo ka samoro gima inyalo chakorwa godo en nonro mari, nyingi ma nyingi manie opande ma sirikal ong'eyo, kasto bende onyuoli kanye, in wuod kanye, nikech ing'e ni wabiro mwamanyi wayudi mana kitimo shughuli gi ei Ndhiwa ka. To Rapedhi to ang'e ni iwachona ni mana ni nie tiende kanyo. An nyinga iluongo ni Joseph Aloo Onyiro. To wuod Kanyalutu Rapedhi got ka. Okay. Sani koro in jahigni adi? Onyuoli higa mane? An onyuola 1954. Mar 54. Yeah. Koro an gi 79. Wow. Mano ng'eny. Koro sombi isomo kaendi koso nitiere kaka ne idhi samoro oko? Somo. Achopo somo e somo mana moromo. Mano ne luwore gi lwedo mane nitie. Lweti ne ni nam. Sawa. Koro an gi matin. Kata gik klas abiriyo. E primary ma gweng' koso town? Okay. Erokamano ahinya. Koro ing'e ni thoth ji ong'eyo thum mar Tina Biro. Mami pole. Mama To koro- ichololo. Mama ichololo. Ji ok ong'eyo ng'ama ne ogo thum. Inyalo mana miyowa sigandi mathin komakore koda weche mag thum ni to ere kaka ne iyudori e thum? To ne en higa mane? Mago e thumni. Kaka idonjo e thum. Adonjo e thum mwaka 71. Kapod an yang' ka koro wach skul tama fees otamore to thum ang'e goyo koro adhi e thum. Koro abedo adhi Nairobi karomo mwaka 72 Amunga okawa koro an kode e studio ne ma Kasanga. Amunga David Amunga. David Amunga. Mabede Kasanga kanyo. Kar iluongo na Alliance Club. Koro wabedo kode kanyo matin, wabedo kode kanyo to Ramogi biro gola kanyo. Ramogi, George Ramogi. George Ramogi. Okay. Ema nobiro gola kanyo. Kona ni, ma nyathi mana neno rapedhi cha. Akone ni an, ere gimomiyo igero jomoko to wantie. To joluo. Akon to jogo ema ohera mondo mi ati kodgi. Kona adwa ni wadhi. Koro en manogola. Mabiro ma mwaka 73. Bas, ma wabedo kode 74. Koro 75 ni sida moko nobedo ma kaeto aa. Koro kana a to nitie bwana moro mwagochogo kata sani. Noyudo ka ne en osiepna to no ogoche Kawere Boys. Koro en mane oluonga mwabede Kawere Boys. Ma imbe igocho Kawere Boys? Kabisa. Mang'eny kabisa. Okay. Koro Kawere ne wabedo abeda. Wagocho gocho mwaka 75, 76, 77. Ma ne wan gi Samuel Otieno Tito mane Otieno owewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77. Samuel Otieno Tito jadolon? Jabes, ne en jabes wa, waluonge ni Otieno Gor Tito. Ma jayalo ni? Ma jayalo ni. Wago kode Nogo thum chon? Nogo ojathum kabisa kata nwa sani. En nikech thumbe an mang'eyo en meke wende Nyasaye. Nogo gita, nogo bass kabisa. Okay. Koro watiyo kodgi kae to koro kane owewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77 ka wan Kisumo. Bas wabedo kae to mano yudo kwa we Kawere. Kae to adhi e Kiwiro. Kiwiro Boys. Kiwiro Boys. Be igoche? Kiwiro magoche mang'eny, mokach an marwako e Kiwiro. Okach Bigi. Okach Bigi. Okach Bigi ni ne ok ojathum. Okach ne jangum. Boxer. Koro to nong'e go drum. Koro kane watiyo kacha cha to ne ja drum thagowa ne omer. Ko samoro omer ma thum lew. Koro ema kawe te motonde kon e to mere kelo ma Bigi malich chaka. Ma be biro go thum, ma ok biro go ji ka koni ma biro go thum. Ikelo ng'ama? Ikelo ng'ama Bigi. Nopong' kata ndalo ma koro nyo koro go thum to koro nodoko thin. Koro mano bo atiyo kode kanyo. Nahero puonjo ji. Ma bedo kata gi kanyo ero wan Kiwiro kanyo. Wabedo go duor manyona. Puonje mong'e go thum, mong'e go bass. Jok mane biro to tonde ne ok dwar neno more. Osito. Kapod ne gichako, pod ne gipuonjore. Koro an bende aneno ka tich tek e Kiwiro. Aringo adok e Kawere. Akonegi ni manyuru koro kumudonje. Koro Osito odhi Kawino Olawi, Omoro odhi Kopiyo Hema. Mano e kaka ne wagerore kamano. King'e gimoro koro ne adhi apuonjogi e band ng'ato. Ng'at moro nong'iewo bandne ni Kisumo yo ka Wash kocha Migosi. Koro kure kuma ne wadhi watime adhi saa 4 tang' waa saa 10. Koro mano kaka obet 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 kaeto ma kaeto wago thum to wachako band moro no Ugis Rangers mar former MP ma Kasipul miluongo ni William Oloo Otula. Kaeto koro kane William Oloo Otula ne wabedo ka to aneno ka nyithindo mane an go mane omiya ne nigi achaya hinyo ni mano girgi. Akoni kare mano ber. Akoni kare onge wach karomo maka 84 to awe thum. Koro adhi Iweyo thum koso iwuok e band ni? Aweyo koro thum kabisa. Koro aduogo atimo mechanic, atimo driving, koro an anyalo loso geche kamano kamano. Ang'iewo tauso. Koro bedo bedo kamano kaeto John Yogo, the late Yogo mane gocho gi Ramogi. Jobiro gi ng'ato ni Ezra Kiche. Gikono omera, wadwa ni ing'iewnwa band. Chiyo jijo omayowa band. To kono mayou band nang'o? Koro sama oting'u marach, ni a koro komayowa, koro ng'iewnwa band. Akoni a to an dang' ok ang'iew band nikech ok ang'eyo ni to ubiro goye machal nade. Thum ma sani an nyaka nyocha awe thum akia gima thum en sani higni 16. Niya to haya nwa gik moko wadwa gocho ahero mondo ine. Haya nigi gik moko gidhi gigocho ahero. Ahero thurwa ka. Ahero Donge mana an ana Kisumu koro gikawa kanyo koro adhi kodgi aneno kaka gigocho. Akoni sawa sawa e ugoye. Jo chi George Ramogo biro. Jothumbe mane en go oweye lang dola gini. Koro ka noweye koro odong' gi vyombo go kanyo. Koro vyombo go okoniya koro miya jothum takoni jothumbe nitie ka. To wawuoyo gi kiche gi yogo gini to gikawo to gidhi Nairobi to gikoni an ma nyaka adhi kodgi. Koro an e finance an mating'o gi nyaka Nairobi mondo mi gidhi gigo thum. Koro awinjo kaka gigo thum. Aba adich e yorena mag mtokni gi. Awinjo kaka gigo thum to akoni to ugoye magalagala mopogore kaka ne wagoye. Wende Ramogi gi ok go kama. Bas kata akawo thum kuom kiche tachako go thum. To noyudo ka jaod Ramogi be nitie e ot. Ok nong'e ni to kare ng'ama go thum owinjo ka thum ywak ma moparo man to mano mano donge wuod Otieno. En wuod Otieno chier. Kowuok to nongo ka an mago thum. Chieng' ne makwongo goyo thum bang' higa 16. Kech nawinjo kigo gik mane ok donjna. Koro chuna magoyo. Bas agoyo wende kanyo 6. Bas koro awegi gigoyo. Kata gigoyo to pod ok gigo gik madwaro. Bas kae to koro akonegi ni an aringo adhi Kisumu. Ng'ato dwaro gari moro nitie kucho. Koro an adhi abiro duogo pesa na abiro kawo. Ni timo piyo iduogi to adok adhi Kisumu tatieko ndalo 4 tadok. Kadok tanwang'o ka gioro ng'ato Mombasa. Odhi oloso thum Mombasa. Gikona ni wanwang'o kamoro Mombasa ema nyalo konyowa. In medwa meda pesa koro wabed gi 20,000 mondo wadhi. Kato wadhi Mombasa. Koro kanyo ema dok goye thum. Mano koro higa 2000 nono. Bas koro adhi wadhi Mombasa. Wagocho. Gigocho koro abe chuna akawo thum manyaka Hezron Awiti Bolo. Winjo kaka thum ywak. Mano Ramogi osetho. Obiro chung'. Bas odhi yo kachopo to oduogo to kono adwaro wende 4 moluwore kama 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 inyalo gogi akona agogi. Mago gik mwan manwagoyo. Bas ogolo 30,000 to keto kanyo to ka 10,000 to miya. Matamiyi ma ibadho go soda. Bas ago thumbegi ma kaeto koro gini ema ambe koro aduogo akoni to ke thumni nawe ka naneno ka pesa ne koro ne duono oke kare pesa ne koro nitie. Manyiso ni ne ok iwe thum nikech samoro achaya mane nyithindo mane omiyi kande onyisi to niwe thum nikech nineno ni pesa onge. Achaya ne nitie to pesa be ok ane. In koro idwa tiyo matek to kachopo sa pesa to koro inwang'o ka pesa to onge malong'o. Okay. Ato ng'ato be dwa chayie. Koro iweye kona anyalo timo gima chielo. Nitiere kamoro kanyo mana winjo ka iwuoyo e wi George Ramogi. Ni gik moko notimore kasto iwuok. Ang'o mane otimore ma ne gima notimore, mama wa nyamin mama wa notho Nyakach. To nwagocho ginene, nwagocho Polytechnic Nairobi. Nojadhi every weekend. Koro omiya report ni minwa notho to minwa ne ema nodongo ire. Tadhi ang'iso Ramogi ni mama wa motho Nyakach, adwa nadhiye kaka. Oh, mos. To luongo Tobias, odoyo Tobi. To kone Tobi niya, ang' imiya lowo siling 400. 400 ing'e ndalo cha be ne pesa maduong'. Miye siling 400 mondo odhi e liel. To kodoyo yie kamano. Kane waa kuro timiyowaga siling 40. Ka dwe orumo timiyi 200. Koro akoni mano ka Ramogi ero konya adhi e liel. Koro watieko atieka thum to wachako wuoth wabiro ka gigo ahero. Talot akoni Tobi niya, koro akawo gari gi ka madang' tera Nyabondo. To miya siling 40. Koro odong' macha to pesa wa ma kawaida. Koro aling' akoni to ok imiya pesa manyo Ramogi owacho. Ni an aonge pesa. Dog ir Ramogi mondo idhi kone mondo omiyi pesa. An pesa aonge go sani. Ei, ato koro adhi nang'o e liel. Mano wach dog ire. Aling' akoni mae kaka en. Onge wach. Achako wuoth kadhi madhi nyaka Nyabondo. Kuom siling 40 ne atiyo siling 5 transport nyaka Nyabondo. Tadhi ang'iso mamawa gi niya, ata abiro ka ng'ama onge tich. Abiro ka onge gimoro amora. Koro kawuru kaka uneneno. Kuma tiye motima kamano koro oweya ma kata be sama ane awinjo ka to chunya oa koro aweyo. An aweyo koro ok anyal chako dok gocho kuro. To koro ok idhi adhiya gibiro loko para kona wabed abeda e liel kata achako wuoth achako aidho siling 5 nyaka Oyugis. Koro adhi dala. Ka giko Oyugis koro adong' gi siling 30. 30 ni aparo ni biro chopo dala. Koro aparo awuotho mos to osiepna ma wan go ni Hermans denda ni. Nena. To ringo luonga ni, ei, Josi, chung'ane. Tang'iye taneno ka en Aman. Bas, obiro to kono omera, to imiwuotho mamos ndi kanye? Akoni adhi dala. Idhi dala. Kawuono ok uti. Akoni kawuono to ok wati. Adhi dala adwa nadhi aywe matin. To donge dang' idhi konywa? Konyou kanye? Thum moro wadwa dhi goyo. To Juma Rapandu ma wan go nyomawa chandra nokawo. Koro waonge ng'ama nyalo go rhythm. Ing'e go ng'e go thumbe te. Koro inyalo gonwa kata rhythm ka chaplain go solo. Akoni anyalo. Nikech abe nagombo kama dang' anwang'e kata pesa. Mano chunya koro nowuoyo. Bas kae to wadhi. Koro ngode penje to dang' watim practice koso dang' watim nang'o? Akonegi ni kuhero to watimo atima, ka ok uhero to wadhi adhiya. In sawa. Nikech gige gi ang'eyo kendo ang'eyo gi saidi, ang'eyo ni adhi gogi kaka dwarore. Akoni kare, gikoni kare wadhi. Bas ji owuok, ji odhi wuoth. Adhi agonegi thum ma gibende giyiego ni kare. Kare ka ma thum nitie. Koro ngode timone namani e gudo nyango tiende winjo ka mitne. Bas kae to watiyo atiya, kwatieko to adhi abedo piny kamoro nikech an ng'ama noluongo contract. Koro gima gihero ema gitimo nade? Gitimi. Gimiya. Gikwano pesa kuro, gikwano pesa kuro. Mano kelona siling 900. Pesa moriemba kucho to 400. Okelona 900. Kato oora mane mondo obi owuo koda mondo awera gi Ramogi mondo wati kode. Aman kono omera jatenda ni wacho ni weri gi Ramogi wati. Akoni an kuloso to watiyo atiya nikech yani abe adwaro tich ka. Ka koro pesa maneno mapok na agocho ka Ramogi muda gi muda pok naneno. Te manene 900. Aling' aling'. To donge Karamogi ne ji wacho ni en band mane dhano gombo gomba donjo. Ne dhano gombo gomba donjo to ne nigi shida. Korka pesa ni Ramogi ne kosego thum to nodong' Nairobi. Odong' ir mondego Nairobi. Aya, miya dhi na mbele gi Bas mbaka. koro ang' ae to Chaplin koro biro ira nomera. Chaplin Kotula. Omera jarapedhi. In koro adwa ni wati bwana. In koro koro chuna biro iri kenda. Adwa ni wati. Awinjo ka lweti berna. Akoni abe koiko to wati atiya. Okawo siling 200 to omiya nomera ma to madhgo soda kuom tich mawinjo kitiyo. Koro ing'e ni pesa nachon en 1000 Gi mia. gi 100. Bas. Kae to koro okoni kendo ing'e ni kawuono wadhi go thum moro. Koro kik ibed garaka. Wadhi go thum moro. Aling'. An gi 1130. Donge an gi pesa mapok naneno ka Ramogi kocha. Koro aling' aling'a to ang' wawuok wadhi wago thum. Macha koro mwadhi wago thum mar atita. Mano e kaka nadonjo thum kanyo. Ago thum manyowuoyo, mwagoyo manyowuoyo. Ka ang' thum rumo, 1500 mokelna. An ikelona akela abedo abedo kando nikech an ok ajabandgi. An kama abedo abeda kasetieko to abedo kando. Kelna 1500. Kata okono omera koro bang' jumbe 2 juma mar 3 wan gi dance moko. Koro amiyi amiya fare chuth. Kik ilew. Akone sawa. Omiya siling 500. Akon to koro ma ber manade yawa. Koro in gi pesa. Siling 3130. Alufu ne mapok naneno. Bas abedo abeda kanyo awuok adhi dala. Kaka adonjo dala to koro adonjo japesa. Gimoro amora atimo, gimoro atimo. Opogore gi kaka ne dhi mane dhi e liel. Mama openja to minyi koni akoni Nyasaye minwa motho no gwedha nikech anwang'o tich to tich manwang'o no Nyasaye okonya anwang'e pesa. Koro watim go gik manyalo timo. Bas kae to onindo 2. Oyudo ka kawo nyako moro bende ni dala. Onindo 2. Apo ka juma mane oa e Kawere cha. Opore gokinyi kama gi miindi dalana dalawa. Pod an e dalawa. Miindi oketo lwete e ng'eye kama. Okono omera abiro nigi msungu. Obiro gi mondo ng'ani okawa. Ok gidwa ni ngode mondo oendelea, gidwa ni ngode ofel. Mwindi kawi teri e recording studio mare koso kawi? Koro adhi akonyo, wakonyo jolang'o ging'e ni. Koro akono Mano Chandarana. Chandarana. Obiro dala. Giwe mtoka wi got, oridore. As akoni ate antie. Bas mimi nataka wewe jenga nyumba mzuri. Maana kaa hivi hivi. Wachana na gode hakuna kitu tutasaidia wewe. Askato kora koni ni sawa sawa. Chieng'no mano anene koro pesa maduong'. Ogolo 10,000 miya mondo agedgo. Koro okona adwa ni mondo ndalo 3 adwa ni ibi Kericho. Mano e higa mane? Mimiyi 10,000. Ma mwaka 75. 10,000. Akon ya kawuono amewo yawa. Amewo. Koro an gi 10,000 gi wiye. Amewo adwa ng'iewo dhok. Mano pacha oseidho adwa ng'iewo dhok. Koro siling 10,000 ni idwa nadhi ku to nyako ni bigeno miya ka ok onene to nyako ni wan go e ot kata tuo ni aore dala moro kanyo. Nodhi ochiekna gimoro nadwa kano pesa gi. Koro akunyo e kona e ot. Utwa mag loge. Akunyo kona kanyo akunyo. Donge taore onge. Takawo kidi moro taketo piny takawo jwala takete pesa takawo kidi machielo tachako adiyego takawo lowo tadinego. Koro ng'e ni pesa ni e kind kite. Koro adine mamuone. Akone yie moro nitie mathik ot ka. Kawuono ariembe kabisa. Adino burano mokapano nyalo biro. Kanyo an makane pesa an mang'eyo. Bas 10,000 ni akano ka. Ma moko ma an go ka koro amiyogi kaka ginyalo konyore. Chandarana bo miya siling 1,000 mondo aluwgo bang'e Kericho. Adhi Kericho. Ng'eni adhi to gola ka ngode cha. Tawinjo ka ok adwar. Nikech jogi jwang' ga ji. Bas kae to abedo kode Kericho. Wabedo ndalo 5. Kaduogo omiya siling 5,000. Akoni pesa te gimiya maber. But ok anyal we ngode. Kabiro dala ni. Ae dala koro chako ikore. Ing'eni Ramogi manya. Omanya. 10,000 richa be nie tie e ilo. Nikech an mana goga thum en nobede high table. En kobiro to goga thumbe kata 10. To weyo wan mwago thum nyaka ang' thum rum. Koro ema kae to koro oling' oling'. Apo ka Ramogi bodonjo to kendo gidonjo gi Tobias mano omiyo acha ema gibiro go. Gibiro manya. Alo ang'o momoni biro akone a bede bede onge wach moro. Taoro nyani to ringo dhi omo na sote nikech karwa cha ne onge bia en ng'eno ja bia. Koro sote mwakelo mwamadho gweno negi. Ni wawuo akone a wawuoyo wakwongo wachiemo mondo kik nikech abiro wacho negi wach ma ng'ato nyalo iye nyalo wang'o chiemo. Bas wachiemo kosechiemo to chako wacho akone ni tapenjo to kare kia an nasewe band to niwe band nang'o akone odoyo ni ema noriemba. Kana adhi e liel akone ni pesa mane iwacho ni mondo miya to kona naduog ir Nairobi kaka adwa duogo Nairobi be onge. Liel be adhi. Odoyo nok imiya lowo pesa. Ni pesa norumo koro ne onge ginene. Akone ni mano pesa manorumo no ema nogola nikech koro akia gima tiyo. Ka pesa rumo ne jomoko to an ema tiyo ma an e leader mar jogi. Makata ng'ama tama pesa ni okia gimoro amora en otiyo matich diel kende. Koro mano ema kaka naweyo Ramogi mana koni weche ng'eny. Okay. Adwa ni mondo mi wamaknego mana gi kanyo. Ing'e ni stochi ni endi donjo mamit. Pok kata kwamulo kaka ne thum mar Tina biro ni endi ochakore. Wadwa ni wamake mana gi kanyo isemiyowa story mamit ahinya. Kwaduogo to wabiro ng'iyo composition mar Tina ni endi kasto bende kod moko mathoth kata mana band niluongo nang'o ma ulose Tina ni nutiyo gi jok mage jogi eki nitiere kanyo. Nyakwa Ramogi, mano en twak mar tielo mokwongo koda jangolo mar Benga ma bende en thuon ma owinjore odhial malich mokalo kaluwore koda sigana ma osebedo ka oloso e wechegi eki mag thum. Alo Jarapedhi masani endi koro Nyasaye nyoseomo kendo onge kodwa. Adwa ni mondo mi wakaw yweyo matin kech kwaduogo to wabiro winjo tielo mogik mar twak mane wabedo godo kode e chenro achiel achiel ni endi kane watimo ne limbe e gwenge ma Ndhiwa kama bende ne wayude e magawa achiel kuom magawa go eko mayudore e boma ma Ndhiwa. Kete mana ka nyakwa Ramogi, kata kamano pod wamedo mana timo mos makende ne wede anyuola kod osiepe mag mosenindo Jangolo Matuklu Alo Jarapedhi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Waduogo bang' kinde machuok kende mar mondo mi watiek sigand Alo Jarapedhi. Duto teka un sie gi wachno. An ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Yani koro post moro mathis, gimoro matin mo mong'adni, chieng' moro matin mar caretaker, ywe laro gi loro ne ji ot gi kiful. Emomiyo inya wuona kaka idwaro. Anyisi maber, jomoko ochaga ji. Joluo kwaherre kabisa kabisa kabisa. Ka wan oko ka tikiaya nikech an the senior caretaker. Jowagi ok ohero jogi. Ng'ato ang'ata machandi kaka matamre chudogo, kinyisogi ni toa huyu very fast. Koro ka japesa ni around, to giwinjo tik pesa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Bas nyakwar Ramogi, tok yweyo ma kamano endo ma pod amedo mana paroni ni en chenro moyiedhi ma bende wanyisi godo twak mane wabedo godo koda jabenga ma Nyasaye oseomo Aloo Jarapedhi. Maendi koro en tielo mogik kabisa mar chenro ni endi ma bende kawuono ni endi ne waketo mar mondo mi wadhiale godo kaka achiel kuom thuondi gi eki ma bende ne wasego godo wasego godo mbaka e chenro ma kamaendi. Machiegni mar mondo mi wawinj chenro ni endi kendo kata wawinj sigande ni endi e chenro ni endi mar ng'eyo jothumbewa kokalo e Ramogi TV. En jamane ng'at mane ong'ere koda wer kabisa mar Tina Biro. Tina okawo namba. Mami pole. Wantiere kode ka wago mbaka, osemiyowa mbaka matut ahinya mathoth ahinya kendo gima fwenyo ni kare dine onge ng'ato kaka Aloo Jarapedhi ni endi to de ok wafwenyo ni Okach Bigi nyalo bedo jathum. Iwinjo kanyo ko tajonwa kata mana moko kuom sigana mathin mag jothumbe machalo kaka Osito Kale gini. Kwa hivyo mago wabiro biro mbele mar mondo mi omiwa ni to jomage mane okale lwete. Kata kamano gima duong' mogik kaendi ne watemo wacho kanyo endo mondo wang'e ni to band mane itiyo godo ma oloso thum mar Tina Biro. Band ni niluongo nang'o to ne untiere kod jok mage e iye kapok imiyowa kaka idea mar thum ni endi nobiro? Band ni iluongo ni Super K Rangers. Tiende ni en Super Kawere Rangers. Nikech nitiyo ga Kawere. Nawa gi Kawere. Yes. Koro kaduogo achake, koro kane wachake, to akoni a koro en obedo Super part K. mar Kawere Rangers. Ang'o miyo nok iwache kata ni Super Kiriwo? Nikech Kiriwo bi wuok. An naluwora gi kuma nawuoke. Ni kama niwuoke miyude ber koso? Mayude ber. Emomiyo ne obedo kamano. Kwa hivyo manyiso ni Kawere Boys kaendi nitie gik mabecho ma ineno ma inyalo wacho ni samoro omiyo ineno mit mar thum. Kawere kanyo ema chako nene ber mar thum. Ema ng'ego ni kare thum ber. Thum akwongo ago agoya Igoya agoya to chalo na ng'ama iywecho to kata msara ok inwang'. Koro kanadhi e Kawere, naneno pogruok. Kawere no be momiyo anyombo. An emomiyo anwang'o pesa manyombo. Koro bang' kane awe Kawere, achako Ugis Rangers. Koro Ugis Rangers ni ema nanene vituko ma nyithindo moko koro nene ga Miyo chaya. chaya. Koro ema kono oh, akoni Fadhili ni antie oda moro okethore pod adwa dhi gero. Ok awacho ni ah, koro jogo endelea mondi. Tane kaka aweyo. Tadhi dwaro kaka dati tich machielo. Koro ema nadhi e mechanic. Tago kwan achako nwang'o njia manyalo ng'iewo go geche moko ma ji ochungo ni moko ni ng'ato wene ga achiew tich tadhi aloso ma mawir maber machak ausi. Molokre gari maringo. Eh, kaseng'iewo kode ka inwang'o ka yore ler. Talose maber tabiro use. Koro ka ause tang'eyo ni mano ng'iewo na geche ariyo. Okay. Sawa Koro sawa. mano Koro e kaka nobedo kae ma koro jothum wetewa noneno kaka endelea. Koro ei Super K kae, Super K Rangers. Kaendi ne un gi jomage? Ka Super K Rangers ka ne wan gi Hermans Dinda Osano. Koro Super K Rangers ka ne wan gi ng'ato Nodera. Ne wan gi ng'ato ni Omondi Yela Yela. Ne wan gi ng'ato Nochola Dan. Koro ne wan gi ng'ato bende Wuod Agoro be miluongo ni oh, ng'ane Afama. Koro Afama pod nitie, Ochola Dan nitie, Aman nitie. Koro jomodong' mamoko ne wan gi wuod Awendo miluongo ni Paul Kalasinga. Kech Omondi Yela Yela tawinjo. Kata mana gi thume moro ka. To jogi te ne wan kanyakla achiel. Koro Omondi ni ne madho kong'o ahinya be ema nonege. Koro no otemo wuok, notemo mondo ogo thumbe moko. To thumbe ne gogo to gin ok ginyal wuok, ok nyal gik e standard mana gogo ma. Nikech thum go gin ga gi quality. Kaka an gi gita moro, gitana moro nitiere. En ena dala ka, en bo kata mamiyo jogo ginene. Made wayudi dala en gima do waneno. Gitni an go dala kanyo. En gita ma kata an sani ok anyal ng'iewe. Nikech koro beche ohinga kaluwore koro mwakana kumodhiye. Okay. En ok onwang're ka, onwang'ore kamoro ni Italy. O Italy. To en 500,000, 500,000. We. En ana gita achiel. To Koro kane ing'iye tinene ni en gita mo ma ofyo. Ma kawaida tu. To duonde ok lokre kata e be mogoyo nyaka tina ginego. Bende en ma pod kadhi e recording kata sani tadhi agoye. Onge tone pok nochenjo to nang'iewe ndalo mane mwaka 75 mane anwang'e pesa maber cha. Koro Tina. Wer mar Tina biro. Maendi werni endi nobiro ni nade? Wendene kaka mane ochake mokwongo ne wan gi Ramogi to Chieng' Kabasele ema ne wuon wendene. Koro ing'e ni ne okona ni kowagocho to winjo ka lweta mit koro wuoyi matin anyalo miyi wer moro mondo igine akoni miya. Emomiya wendno. Wendno ne mit kata ne Ramogi. Mwagoye to ok nowuok maber. Bas koro ka nyocha obedo piny mos wan gaman. Wakoni thumni wadwa goye. En thum maber wadwa goye mondo piny owinji. Koro waketo weche moko e iye kanyo. Mopogore gi macha, rumba cha ema wachako kaka ne nyocha goye gi chorus matin bas koro waloke. Koro waketo gik ma nyalo miyo ng'ato winje. Ema wakete Tina Berni gini ema wakete Mama Ichololo. Mama Ichololo ji ne kia to Mama Ichololo en ang'o? Mama ichulo nyathi konyuol ing'e ni kapok ong'eyo wach mama kono ka min gi biro to Cholo tang'o lo. lwet mama ichulo lo. Mano e dhok mane nitie. En e kabila te ma kata dholuo. Koro nying mar Tina. Mane en En nyako mane? Christina. Oh, Christina. Eh. Ne en nyako mane? En ng'ama madier koso en mana gima Ah. ocreate tu? Ne en nyako madier nya Kisumu. Ah. Ne nya Kisumu. Koro mane title man wer mane Kabasele omiye? Ema no Kabasele nomiya wendno chon. Omiya wendno chon mwaka 74. Okay. Thumni endi iduogo igolo higa mar 2000 Gadek. 2003. Magoye. Ang'o momiyo nibudho kode kamano kapok To igolo? donge ne en e wiya nikech kane agoye tagoye standard moro kaluwore kaka ne jaduong' cha winjo kaka ago thum. Koro nakete e standard moro ma kata kope ka ng'ato dwa kope mondo ogoye kaka agoye be inwang'o ka tek ateka. Ok obi gole maler kaka en. Okay. To an agoye kamano kata ka an e stage tinwang'e kaka en no, ibiro winje kaka en no. Okay. Ang'o momiyo videos ne ok uparo kata mar loso ne wer mamit ma kama? An ema ok nadwar. An mane ok adwar videos. Nikech jomoko nitie maseneno ka videos ng'ato oloso maber to ng'ato chako dhi kete e gimoro. Nitie jomoko machako kawo gimoro to chako mede kato koro golo gino marach. Kaka wan wan joma dongo, wahero ni kiwero gimoro iwero gimoriere. Iwero gima piny winjo. Ing'e ni kata thumno nok ogoye, ariyo kende emowinji. Ne gin wende 8. Kanye ma koro adwa ni mondo mi ikwanwa ni to gin wende mage mane ugolo e bwo Super K Rangers kopogore gi wer mar Tina ni? Donge ing'e ni wendegi wagologi to 4 kende magolo. Modong' akanogi, akano nyaka sani. Wende recorded to akanogi nyaka sani. Makoni wende makano gin wende 10. Mosego to akanogi. Nikech kaluwore gi gik ma itimo gi gik ma koro wuok sani. Akoni magi wadhi bedo e yuk thum. Koro kik wabed e yuk thum kapod angima. To kopo ni atho to nogol magi to biro gole nobiro nwang' ka en e quality mipenjo to ne en kanye. Koro gini en pok. En pok mar Nyasaye nikech an nonyuola thum. An jonyuolna ne jothum. Babawa ne jathum, nera ne jathum, owetena madongo gi ne jothumbe but gin lwetgi notamre ok ne ginyal go gimoro ma piny winjo. Koro an nochako owadwa maduong' mane jathum. Owadwa no notho. Koro juok thum nochier kuoma. Be ineno ka juok thum ni endi nyalo chier kuom gundi moro? Bed nyathini minyuolo kata mana samoro. Nyithinda gi to otamo. Onge, onge ma thum ochier kuome onge. Nyithindi te? Koro nyakwara, nyithinda gi te onge ma juok thum ochier kuome to. Koro nyakwara, nyathi wuoda matin, en ema juok thum ochier kuome. Oromo nade? Sani en ng'ama opong' en e NYS. Notimo klas 12 higa mokalo cho. Otimo ang'o? Ower koso goyo? Ogo gita, solo gita, to ogo keyboard. Ng'ene e thum ka, gima tek ahinya en go gita. Go gita no gima tekie moloyo. Keyboard ing'e ni ng'ato ang'ata nyalo puonjore goyo. Lakini gita go teke moloyo. Miwinjo ni ng'ane ja gita. Go gita ma kata ka ng'ato owinjo. An ago thum ma kata kata jokonge mobedo go ma kago waya to nyaka ine kobiro ng'iya. To en ena talanta majuogi nikech lweta wer kaka wiya ringo. Okay. To ka George Ramogi niyudo jok mage? Nago solo. To an ang'e go thum te. Paul Orwa niyudo kanyo? Nikech en bende. Paul Orwa gini adonjo ka Paul Orwa gini nosea osechako bindi. An adonjo achien. Paul Orwa gini ng'ene noa kia 72. Kane gi ginene. Ma koro yo achien ni to manyo gidhi Amerka. Ema nyo gichako giriwore. Mabe ka gia Amerka to kendo gichako gipogore apoga. Okay. Koro chieng' Neli, Paul Orwa, mago nanwang'o kosea Karamogi. Ng'ama noa Karamogi chon, macha to a ka pod ayot. Pok abedo e chuny thum kata thum tang'e goyo. En Ojijo. Jakendu. George Ojijo. Ndalo mane gigocho gi Ramogi Ojijo George. Mago e joma noa Karamogi mokwongo kaeto Paul Orwa gi nodonje. Paul Orwa gi ni bochako oa. Bas ema an be adonje. Abende nachako aa mana siling 400. 400 ogoli. 400 emogoli. Emogola. Okay, koro ayudo ka samoro intiere koda sigana maliet ahinya kata wuoth marabora gi gik mineno e thum. Ang'o mane iseneno e ngimani mar bedo jathum ma samoro iwacho ni ma en gima otimoreni malit ma wiyi ok nyal wilgo kendo ochaloni kata mana puonj ma inyalo kata mana miyo gundi moro madwa donjo e thum? An thum nomora to ng'ama nokwongo mora gi thum ne en George Ramogi nikech Ramogi ni emogola ka waa Kisumu ka nwadhi Dar es Salaam. Franco ne ni kuro koro ing'e ni Ramogi Kenya ka e Franco ma Kenya. Nero. Koro ne gidhi romo to ka gidhi romo to Ramogi ok weya ne nyaka wawuoth kode. Waa ka walal gi koro an ok ang'e ni ndege lal en mokwongo miya akwongo idho ndege. Walal waduog wapiyo ni jogo communication onge. Kok wachak waa. Bas kwapiyo Nairobi to wakawo ndege materowa Dar es Salaam. Koro gima naneno kama ne Franco goche wan ne oketwa kwa ka walorno to oomwa gi askeche. Koro oketwa diere. Koro wawuotho kama wawuotho machal ng'eni ji oriedo ni ji oriedo ni chalo rais. Koro iterowa nyaka ang' wadonj kacha. Nyaka wadhi mwamos Franco. Man kae be nyaka ang' wakaw thum mwago. E mbele Franco. Kendo wadhi go gi jogene. Mano te system kata wan ka jathum moro biro maber iwa to gire mong'e go nokawa akawa to abiro konye goyo nikech ok ubi go gima nyalo tama goyo. Part mogona mogo koro miya part machielo part ne mago. Okay, kaendi ema ninene ang'o? Kae mana nene ber mana kaka na norwakwa ka makod kare to jogi nigi pesa malich machal na to an pesa no to ing'e ni ok anene. Ramogi gin to nowa gi pesa malich ma an to ing'e ni oketa kaka ng'ama nisembo nikech an ajakonye go gita. Koro ka wabiro waduogo aduoga waduogo kabiro dala omiya siling 200. 200 ni ema nimiyaga. Koro abe naneno ni 200 ni kare en pesa maduong' mokalo. Koro naduogo anwang'o ka ok en pesa maduong' bang' ma madhi e liel ma koro otuona 400 to achako adhi achako nwang'o 900 chieng' mokwongo bang' dhigona thum kaweyo Ramogi. Erokamano. Koro mano e kama nanene ber momiyo koro naduogo abedo e thum. Koro ayany mane nyithindo ka odwa chayago. Mano e lit moneno. Ema nowang'o iya mana koni, ei, to an magone jogi gine to gichiemo, to an ma kendo koro yany. Onge wach, wawegi gigoane. Kaka naweyo Yugi Strangers no. Ng'ane orawo koa Kisii adwera. Otemo, otamore. Nikech ing'e ni kana awuok e band kawe kiwiro, to kach bende owuok. Emo kach ochako ema achako mara, wachako Yugi Strangers, to kach bochako heka heka. Koro ema ng'ane gi nene rawo Oyugis kanyo kadhiye. Oyugis ne koro ne ni malo kabisa. Koro girawo ka gidhi, to dhi go thum kanyo, nwang'o ka thum, nago thum moidho, ma gima koro dwa goye koro onge, weyo, odhi kokach. Koro mano e kaka otim, mano be kaka to naweyo thum kamano nyaka 2000. Mwaka 84. Nyaka 2000. Eka koro ichwado comeback gi Tina. Comeback ni to be ma kaka jogi no namiyogi pesa mane oterogi. Koro gin mane gigo thum. Koro aneno ka gik moko gigo mobam. Koro ema koro akawo thum agoyo agoyo. Koro ema aneno ka pesa moko ma koro ichako imiya kagi. Takoni kare Kare gini nigi pesa. Kare pesa koro nitie kendo. Koro- Koro ma ema chako duoka tho. Okay. But na an Kisumu kata sani pod an gi kara moro mar adoya moko kanyo ma min nyithinda nyodhiye mimiyo nyaka nyakony min nyithinda onge. O Kisumu. Odhi Kisumu. Ma en obiro duogo na nyaka tarik 14 Okay. dwe manyien. Gie sani endi bende pod igo thum koso Gita. Kendo pod- minyalo dhi e stage ni wer ne ji tigo maber gita. maber malich but sani to koro adhi sani to koro adhi agaga mag gospel. Oh. Nikech gige namiyo ng'ato notieno jakonindo ema tiyogo tiyogo sondo kocha. Koro kadwa interrupt namaye gigo kendo nachako aduogo na an be sani koro awinjo ka apek gi chung' seche mang'eny kago thum. Koro iduogo e tie Yesu. To koro kabiro we ka ng'ato goyo ni tabedo piny to go marachna to bende ok mora. Koro sani endi thothne kochuno ni nyaka igo gik momakore gi thum to Anyalo goyo. mana kanisa. Ma kanisa gi magoyo to kendo to koluonga kamoro kata budho welo moro mano to adhi. En gimigo dichiel. To moro midwa go pile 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 ji fuwe nindo ni eto to ok agoye. Eto to sani awinjo koola nikech ang'iyo ang'iya kaka an sani koro pod adhi achung' ni koro ok ane. Yeah. Ok ane. Okay. King'iyo sani endi kit thumbe mawinjore sani. Bed benga ma igonya sani ma gitiyo gi piano samoro gisoyo e iye. Obed kata mana samoro thumbe mag ohangla. King'iyo thumbe ma nyasani gi kinde mane ugo thum cha, ng'ina wach miluongo ni composition kata doyo kaachiel koda loso e thum mondo omed gimoro ma nyalo moro it kata mana bang' higni 20 gi wiye. Ang'o minyalo wache? Be luo kata thumbe mag luo chomo kuma dwarore? En ni ji opogore ma bende kaka gipuonjore. Inyalo nwang'o ka ng'ato were, wan ng'e ni wang'iewo ga message. To ng'ato dwa nuoyo wach achiel kata dibich. Ing'e ni koro oa e chunyi. Owache, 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 owache. Koro kochenjo odhi e moro. Mano be odwa nuoyo, nuoyo. Tiende ni oonge gi message monyalo chiwo maber. Miwach ma, to iwach ma, iwach ma, mopogore opogore mondo ng'ato owinji ni to ng'ane wuoyo na. Ing'e ni thum en puonj. Onego iwer gimoro ma ng'ato ok owinjo to penjo ni to ng'ane no owero gima ber machal nade. Koro ing'e ni sani momine nan kata sani kata recording go nikech thum migo sani onge quality. Gin agina bara ma chal tangala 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 ji dhi. Gigone ng'ani wuok ng'ani kode gigoye koko. To koro kidwa go thum man gi quality. Ng'i ane ni to thum mane Ramogi ogoyo higa mane. Pod mit nyaka sani. Tiende ni noloso gima nigi quality. Emomiyo thum dwaro ni kigoyo. Momiyo ineno ka nomaka. Thum dwaro ni otiek over 20 years. Koro kichako igolo moro. Igolo gi 2, 3. Nadhi ago gi 8 takano, agolo 4 takano 4. Tachako adhi higa 2007. Achako adhi agawo 6 takano te. Nyaka sani in gi thumbe ma ne irekod lakini pok itero ne jo media. An kodgi kate. Nang'o? Ok adwa gologi. Sama koro jokayamba gigocho, wawenegi thuolo mondo gigochi. Nikech kasichako gocho, kasichako gologi. Ang'o miluongo gi ni jokayamba? Donge gin jo iluongo gi ni jokayamba. Gin yien nyaka gigoch go yieke. Wan ok wagoch go yieke. Wan wagocho gi drum set, wagocho gi cymbals. Yeah. To gin gigocho go yieke. Jawa. Koro ing'e ni wapogore. Okay, in terms of king'iyo kit ote ma gitiyo godo kata weche ma gitiyo godo e thum, be ineno ka samoro thumbe mag joluo ochomo kama ber? Nikech ing'iyo bende generation ma gintie. Ber to ber. Yes. Iwinjo ka ywak niya, ng'ato wer. Tibiro winjo kata ibikete kata ikete kata we thum ng'ato. Ibiro winjo ka wach achiel odwa nuoyo, onuoyo, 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 onuoyo. To be kiwinjo ka ng'ama ok onuoyo man owacho message maber to thumbeno tiwinjo ka ok tim ang'o? Ok omako jomoko. To nitie tap masani go. Ong'eyo gima inuoneno. Mano ema more. Okay. Koro to gi puonj moae go to onge. Onge. Eh. Beats ka ema more. Eh. Koro wan pogruokwa gi jogo ing'e ni joka go thum gi kompyuta gitiyo gi keyboard. Keyboard ema gonegi nyaka drum. Be ema gonegi nyaka bass samoro. Koro ing'e ni gicha cha odhi ogolo gika odhi ogolo gika gi quality mopogore. Koro ing'e ni ji mielo kdik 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 iwinjo. Okay. To marwa ing'e ni wago gi drum to drum ok tim mano. En ogo kdik kdik to en iye. En iye. Okay. Ang'o mineno ka samoro nyalo tieko jathum mapiyo e paw thum mami en wachne orumo aruma ponono ni ogolo thum to samoro nyalo golo thum mawiko ma ji miel to wachne bang' kinde machuok kende to en thum ma koro ji Eh, mano timore nikech nyal thum nyalo wiko quality monyalo dak go onge. Owuok mamit kabisa kogik mbele kanyo to olo ji. To nitie thum mokol ng'ato minyalo goye migoye ma an nago thum kapimo kaka Dr. Nico ne go thum. Higni mane Dr. Nico goyo thum kane pod wathindo thindo. Thumbe ne manogogo nyaka sani ok inyal kopo migo. Okay. Omiyo niluonge ni Dr. Waya manogoyo cha ok inyal kopo migo. Mawuok kaka ne wuok cha to pare higni kama ka 60 gi wiye Nyaka sani. nyaka sani. Kuma ne ok ong'e ni nonyuolo. Sani ka jothum nitie kama jokongo lwetgi wer to ok nyal wer mago gicha. Ka koro wadhi ka gima watieko nikech aneno ka bende saa rach inyalo kwanonwa moko kuom jothumbe kata masani mapod nitie kata ma samoro Nyasaye noseomo ma inyalo wacho ni ma to ne okalo e lweta puonjo this and that maendi ne amiyo puonj ma kama kata The timo gima late kama. Oduor Manyona ma ogocho mogik gi Kolela en mana puonje mogik ma kae to ae ka wer gini kiwiro ne an kodgi Kisumu. Omore the late an machako kodgi koro gin nawegi kapod to ne giseng'eyo to ne pod giyot nikech pod ne gipuonjore apuonja wer kata Osito Kale an wuon gi e music. Sani ka ng'ato neno aneno ng'ama duong' to an wuon gi e music. Ne, gin ne giwuotho gomore ji ariyo ka Sito. Osito. Koro kane awuok awegi aa Kisumu aduogo Ugis, koro Omore nodhi Kadem odhi ir Opiyo Ema nikech nodak Migori. Koro ng'ane be kaka ja Siaya nodhi ir Awino Lawi. Koro Kawino ka moaye kochiek, moaye kotegno. Osito. E Osito. Koro chako to nachako kodgi kamano. Erokamano ahinya. Koro kata Okach, Okach ba naneno ka kobiro to okawo drum to goyo ogoyo to ema nakoni ng'ani wadwa kawe. Koro omera donge inyalo gine ne en ga boxer ne en Kisii. Ni an kimiya thuolo to agocho agocha. To wer manogoyo wer moro ni Dina Kalando wach adiera ka be niduoge akia ni mano e wer mokach ogoyo e drum. Eh, mano wakono ma wadhi gi nyien nyien dhi godo speed ema ne ng'eny nokaso drum. To wendene kanokelo mondo ower Otonde nodagi ni wendene richo. Richo nade? Ni wendene okete weche moko maricho. Weche. Eh, weche maricho to wechego Otonde nodagi wende kanyo wendego richo. Koro ing'e ni nokoni wendene go to nyaka koro ebe nokia wer. Okay. Ing'e ni koro owuok kaka owuok to ema odhi opuonjre wer. Ing'e ni kacha opuonjre wer kosechako band. Eh. Erokamano. Erokamano. Samoro familia in gi mon adi kamaendi Nyasaye ogwedhi gi nyithindo adi. Kasto bende wachni mogik kabisa ne oganda Luo komakore koda weche mag thum kaachiel koda kata mana samoro Jothumbe masani nyalo miyo wach mane? Kichako gi wach familia. Jothumbe masani ato tama value gi nikech gigocho. Nitie ng'ato kacha iluongo ni ng'awa. Nono nya dhok leunda na be ing'e ni go thum kanyo. Ng'ane ka judo. Javan. Javan maka judo. Min gi nyakwara. En nyathi nyakwari. En nyathi nyakwara. Koro nitie ng'ato be iwergo kanyo miluongo ni kia ng'awa. Ma wer ma duondgi chalre go ma koro pogo ni mano en. Kofi Makadori. Kofi Makadori miwacho ni duonde chal ga gi duond Javan. Oh. Akia ni en e Kofi nogo. Koro mapenjora niya, ka koro jogi chal, kata wan nwago thum, Kolela ne go thum, ne nigi beat ne. Gawere ne wago thum, ne wan gi beat wa. Ramogi go thum, ne nigi beat ne. Kiwiro be ne go thum, ne nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi te nigi message. Gabriel Omolo, kane go thum nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi to dwa go thum madwa chal. Okay. Duol to jogi nigi duol maber ndi. Duol mar wer. Jogi nigi duol maber ndi. To gidhi gigoye beat achiel. Ka ng'ato owero gini to ka ng'ato wero to kiduogo iluwo iwinjo ka ma moane dwa chalo gi ma. Koro ok giparo. Koro an aparo ni gima timo gi kamacha en keyboard. Okay. Koro keyboard ing'e ni golo gimoro madwa chal. Okay. To gita ing'e ni composition wuok e wi ng'ato. Kaka pachi ringe kaka inyalo go waya. Waya ng'ato nyalo ringo gi waya mopogore kabisa. Ma ugo thum achiel tiwinjo ka ng'ato owuok gimogoyo yore. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Min ot iwacho ni nyar kanyo? Min oda Nyamaragol. Oh. An akendo Nyabandu. Nyasaye omiyi koda nyithindo adi? Nyasaye, lakini onyuolo ma nyithindo 3. Ah. Jaoda maduong' nonyuolo go nyithindo 4. Erokamano. To jaoda maduong' nowere go nyithindo ge malo. Oh. En konowere kode kanokawre gi ng'ato ne gidhi githo. Ne ginwang'o tuo marach manonegogi. Mos. Koro nok anyal duoke. Naduoke ni koro aduoke tuo ni. Mana badhi tuo adhi tho. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. Erokamano ahinya kuom Erokamano. mbaka maber. Kendo miyowa thuolo mar mondo mi wachiw sigana ma kamaendi ne jokanyanam. Erokamano. Erokamano ahinya. Asante sana. Nyakwar Ramogi, gie kinde ni endi adwa ni mondo mi ago erokamano ne in bende mane ikete e Ramogi TV ka ineno chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. En sigana mamit ahinya, ne wago mbaka kanyo endo koda Alo Jarapedi ma bende ne owiko kabisa koda wer mar Tina Biro. Hello producer mara Alex Obado, kaachiel koda jopicha matuklu kaendi kamoting'o Steve Shitera, kanyakla koda Hebron, gie kinde ni endi erokamano ahinya nyaka kinde machielo oriti masani. Ne wede anyuola kod osiepe watimo mos ahinya kaluwore koda tho mar Alo Jarapedhi ma bende Nyasaye nyocha ne okawo e seche ma apoya nono. Ne in mane ikete chenro ni endi mar ng'e jothumbewa nyakwar Ramogi, kawuono ni endi ne en mana rapar mar Alo Jarapedhi kane wamiyi kaka ne wago kode mbaka e kinde machien e chenro achiel achiel ni endi. Ka bende pod wago mana mos makende ne wede anyuola kod osiepe, Nyasaye omiu hocho makende kaachiel koda mijing'o gi teko mar mondo mi wabed koda kwe e kindegi eki ma Nyasaye oseomo jaduong' Alo Jarapedhi. En thuon ma owinjore mondo mi odhial kaluwore koda wechegi eki mag thum. Mano emomiyo ne wakelo chenro ni endi moyiedhi mondo mi obed kaka mano ma wapare godo. Gie sani to riti masani nyinga en Solomon Atito Kafaya. Ay, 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 ay. Mama, eh. Amana ye, eh, ina ye. Amana ye, eh, ina ye. Aye, gudajinja, ino sekurugo. Yakamwala ye, eh, ino sekurugo. Yorenjo kelo miel, yakore. Jorenjo kelo miel, miyo nyoyo wang'e kendo. Jorenjo kelo miel, miyo nyoyo wang'e kendo. Jorenjo kelo miel, nyiri mielo gi yawuoyi. Jorenjo kelo miel, moni mielo jodongo ge. Athumo idho got, nyabondo god mesa. Odonjo ikasaye, winyo mondi wuono wuono. Omondi wuono wuono, ane tino kawo namba. Omondi jakasaye, otino kawo namba. Magonya to gosiepa, ne tino kawo namba. Kaula jakamwala, otino kawo namba. Ojuang jaweta, ne tino kawo namba. Awiti jakobuya, otino kawo namba. Aluala jakajimo, ne tino kawo namba. Obungu janyabondo, otino kawo namba. Obungu janyabondo, ne tino kawo namba. Ulo jachika, otino kawo namba. Imboga jauyoma, otino kawo namba. Nabute jakochia, ne tino kawo namba. Odhiambo wuoda wasi, otino kawo namba. Odhiambo jachabera, ne tino kawo namba. Majanga wuoda bonyo, otino kawo namba. Okuta jakobuya, ne tino kawo namba. Okuta kansila, otino kawo namba. Udongo kawadiaga. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hello, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Yud thuolo mar dhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyudo e bwo pekeno e namba mar 29844. Yud thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayom yom kendo nyalo chot e yo mayot. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakon Gwajonga neno kanyo dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo matayo okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi walos kotende kod sekta mano mar somo ahinya ahinya ne jonyuol nyakwar Gwajonga e pacho ka. Iwacho ni en reprieve for parents e kinde ma bende piny owacho koro oduoko chien nengo mano mar somb mbalariany. Nitiere sigana ma bende adwaro mar mondo mi wawinji kapok wachako sigana marwa. There's a team that the president set up, the presidential review team that was set up in September last year. They went through the MTI program and they were able to come up with a wide variety of variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students to be as close as possible to the reality. And that is the circular that you saw has come out, where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. No student is going to be left behind by the fact that they are financially constrained. On the issues of the capitation gaps, we're already working with the Parliament and Treasury. And as I've mentioned, help. The portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. This year, the help fund has been raised from 36 billion to 41 billion. Those things that if you don't release the help and scholarship for last academic year, get it for me. There will be no learning in public universities in Kenya. We are the ones who control Gen Zs. We will release them to you if we are joking. We will release those Gen Zs in the 40 public universities. Na hata wazazi wangu hawana uwezo kabisa, hata hatuna kitu ya kuuza kabisa. So naomba serikali iweze kunisaidia niweze kutimiza ndoto zangu. How can you imagine that you can retrench or lay off learned people? Withdraw that statement forthwith. The government must fund university education fully and adequately. There is a team that the president set up, the presidential review team that was set up in September last year. They went through the MTI program and they were able to come up with a wide variety of variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students to be as close as possible to the reality. And that is the circular that you saw has come out, where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. No student is going to be left behind by the fact that they are financially constrained. On the issues of the capitation gaps, we're already working with the Parliament and Treasury. And as I've mentioned, HELB, the portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. This year, the HELB fund has been raised from 36 billion to 41 billion. Those things that you hear that there is no capitation, there is a problem, I want to assure you that there are resources for all the cadre of capitation in our country. Pesa iko. Nyakoronga Jwang' iwinjo kanyo ni omenda nitiere. Mano e thor wach ma bende wadwaro loso okinyi ma kawuono, omenda mano mar mbalariany ma nyaka gi sani koro olwar. En wach ma bende sirikal nolando odiochieng' manyoro. Po nono ni in e mbalariany Nyakoronga Jwang' isebedo kidhi nyime gi courses magi, par ni in achiel kuom jogo eko ma bende koro biro bedo ka winjo wega kaluwore kod omenda ma bende olwar. Jogo eko ma bende biro bedo ka riwore kod mbalariany mopogore opogore chakre dwe mar 9, chieng' tarik 1 dwe mar 9. Un bende uyudo wega ka koro piny owacho bende koro oduoko chien omenda mago mag mbalariany. Courses mopogore opogore ma bende nengo gi nitiere malo, sani courses ma kamago nengo gi bende olwar piny. Okinyi ma kawuono antiere koda welo ma bende owinjore ne thor wach ma kama. Antiere koda jopuonjre mago mag mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Aparo ni achak gi nyadendi ma bende antiere godo kuom yawuot Luo 3 ma bende antiere godo. Par ni chenro mar Mbaka Oromo e TV mar Ramogi, kifulori, ifulo nyingi, tiwach gweng' miwuoke, bang'e ibiro bedo kinyiswa course ma bende chaka. Achaka ni kodi. Aya, erokamano ahinya. An iluonga ni Rothville Paltin. Asomo school ma Technical University of Kenya. Atimo course mar journalism. Aya dala kuma yae en Homa Bay, area mar Kasipul kanyo, Rachuonyo. Ida bedo jafwambo. Ada bedo jafwambo. An e hika mar 2 koro adhi e hika mar 3. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakoronga Jwang' kod Greg Rosel bende antiere ka gi Steve. Steve machiegni. Erokamano ahinya Sharon. An gi nying iluonga ni Steve Lochitek, awuod Homa Bay, Kasipul constituency, South Kasipul ward. Gi sani ategora e mbalariany mar Kenyatta. Ajapuonj, an e hika mar 3 adhi mar 4. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoronga Jwang' bada mano mar korka chwich bende antiere gi yawuot Luo. Achaka ni kanyo gi Solomon, inyalo mana chako nyingi, full nyingi, iwuok kanye, course mitimo. Erokamano Sharon. Jikwa Ramogi Ajwang', amosou ni okweuru. An gi nyinga iluonga ni Okech Solomon Aira. An Aira wuon Nyota, asomo e mbalariany mar Nairobi. Awuod Homa Bay, aja Suba South. Pesa ikano dalawa ofuke moonge. Erokamano. To course be isenyiso gi mitimo? Atimo puonj e mbalariany ma Nairobi kendo ane atieko. Asetieko, arito graduation mara. Erokamano ahinya. Nyakoronga Jwang' bende wantiere ka gi Ambrose. Ambrose machiegni. Erokamano Sharon. An gi nyinga iluonga ni Otieno Tony Ambrose kata Dean Ambrose. An japuonjre Kenyatta University, atimo weche mag ohala kod pesa. Aja Migori, awuok Awendo South Sakwa Wuode. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakoronga Jwang' magi welo ma bende antiere godo. Po nono ni intiere koda ote moro amora kotenre koda thor wach ma bende wantiere godo. Ote oronwa lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende aneno kwa biro ni achiel kachiel. Sum ote abiro bedo kasomo kwadhi nyime gi twak makama. Achakana kodu nikech in mane nyisa ni nintiere e achiel kuom aput ma bende nitwake wach makama. Solomon, chal nobedo nade kata mana kapok apenjo rowere wetegi pachgi kotenre kod fuongruok ma bende koro biro? Gima anya wacho An kaka jo kanyachiel mane President William Ruto nokwanyo mondo mi odhi ong'i wach mar funding manosebet ka chendo. Ne en wach mano otero nyaka nyithindo e streets ka giwacho ni funding ni malo. Koro ka nokawa kacha, gima anya wacho ni tich mane watimo ne ber kendo nya nenore. Ne waneno ka bech skul ni malo, ne fees nodhi nyaka malo. For example, ng'at mane timo education, ng'ama ne timo education kaka an e new funding model kanobiro nonego chul shillings madhi almost 230,000. King'iyo 230,000, 100,000, 160,000 nichung'ne gi scholarship gi sirikal. Koro iyudo ni ng'ani kane en ng'ama nie kata e band 4 for example, nochulo almost 60,000 madhi malo 80,000. Ma ne pesa mang'eny ma kane wabet piny kaka jo komiti ne wakelo resolutions ma amor gi okang' ma sirikal gi Ministry of Education okawo mar revise recommendation kata report mane kaka wan jo komiti ne wandiko ma wa submit. Solomon, mana kaduoki mana chien nikech samoro in gi an samoro nyalo ng'e ni en ang'o mana timore ne nyikwa Ramogi Ajwang' ma samoro kia ni ne nitiere aput ma bende nochuogi gi jatend piny Kenya mar mondo mi ong'i lai manyien mano mar new funding model. Samoro ikol mana it, ikol, igolo dok e itgi, inyisgi kaka chenro ma kamano nodhi mbele, to bende inyisgi ni jomage mane iyiero nikech geno mara ni en jotend jopuonjre bende mane iyiero e aput ma kamano. Aput ni kane ichuoge, kane ikete, nokwongo yier nyithi skunde, ne nitiere jonyuol e iye, ne nitie different stakeholders kaka directors mag ministry, ne nitiere nyaka nokaw stakeholders te mag education manoket pamoja mondo mi gite gigol pachgi. Ipenjo janyuol, nyaka jonyuol ne golo pachgi, ipenjo nyathi skul to un ugolo pachu nang'o, ipenjo directors mag education un ugolo pachu nang'o, to jo parastatals gi sponsors be kaka mag HELB, kaka mag University Funding Board be nobiro pamoja. Koro noriwwa kamoro achiel, noketwa ne wan ji maromo 131. Koro kane wariwore e Kenya mzima, ne wabet pamoja, koro ne wariwore paro, ng'ato ka ng'ato ne golo pache. Koro ema ne wabiro gi paro achiel kane wase revise ma watimo gimiluongo dho ngere luongo ni analysis. Koro ne wa analyze ma wa simplify gigo te, ema koro ne wabiro gi report mane wa submit ne government. Erokamano ahinya. Rosil, odiochieng' manyoro kane iwinjo kanyo ka Beatrice Nyagala lando ni omenda mano mar mbalariany koro lwar. Kaka japuonjre ma pod dhi nyime gi sombe, wacho ni isomo chal mano mar fwambo. Ne en wach mane iyudo nade? An nayudo ka wachno ne bet ber ber nikech koro kaka an, koro an e new funding model ni. Kanowachi wan ema ne gino chako kodwa nikech sani koro adhi e third year. Kanochako nochako ka an e first year. Koro nochako kodwa. Ing'e ni koro mano ne en confusion at that time, ne pod wan confused. Ineno king'i kaka ne parents ong'iyo gi funding machon chande. Nyithindo nong'eyo ang'eya ni pesa machal kama ema nachulo, machal kama ema nachulo. Wan koro kanochopo kodwa koro idhier ni part mar household ni to mane, to part mar scholarship to mane. Koro ing'e ni ne chopo ni jogi ne apply, gin gi apply scholarship dichiel moriwore nyaka gi HELB. Wan iyudo ni wa apply gigo diriyo mopogore opogore. Koro ne otek nikech kata ka nang'iyo fee na time no ka an e ka adonje nini first year ne en gimoro 180 mano monego bed ni mara ma onego bed ni achulo. Koro ka king'iyo koro luwore gi kaka government dhi ketie funding. Iyudo ni oketie e nini band 4 kata band 5 pod dhi yudo ni ichulo pesa mang'eny. Koro sani kaka giduoke piny bet ber ber kata nyathi manoluor donjo e university koro winjo ka gima ofuong'ore onya donjo e university. Lakini Koro Steve, kane iwinjo erokamano ahinya Rosil, kane iwinjo milome ma kama Steve, nirwako e yo machal nade? Mokwongo erokamano ahinya Sharon, kapok aduoki, adwa wuoyo go brother na kae. Owacho ni en achiel kuom aput mane sirikal ofuodho mondo odhi otimnwa analysis kata gidhi gikunyane wachni mondo ging'e ni tie wachni ang'o shida ni kanye e skundewa. Gima anyalo wacho ne Sharon gi jopiny mawinjo kawuono, these student leaders bila manoyier koro kaka Okech kamae, gin corrupt student leaders kendo gima anyalo wacho gin nyithindo mane omi pesa ma gima ne gitimo e apudno onge kata achiel. Litna kabisa kendo chunya nigi buok mang'eny kaneno ka jokenya omor Kendo kidhi e social media, ji wacho ni nitie fuong'ruok motimore. But reality man e ground, kawuono abiro kae kasetimo analysis moromo. Gima sirikal wuondogo jonyuol o reduce fee, onge kata achiel. I have an ajatelo ne rowere school kacha cha. Kendo most of the mar KU. Most of the students ma vulnerable gin mana nyithi joluo. Samoro ng'ato koni tang'ane potondi, king'iyo potondi iyudo ka gima sirikal ogolo kanyo en mana 2000. Ka ng'ato ne chulo siling alufu 27,000, alufu 27, to sirikal ogolo 2000. Mano osedong' siling 25,000. Ere kaka sirikal okonyowa? Gima ne nyithindo jotendwa kata student leaders nonego tim kane gin ga put. Ang'o miyo ne gi pass this bill? Ang'o miyo ne gi pass this recommendation kata solution mane gikelo gi? Mbon ang'o miyo sirikal dak ne yie wati gi old funding model? Mbona wali accept to adopt funding model? So they were bought kosenyiew gi because they are corrupt obvious. Student representation in all universities Kenya sani gin product of corrupt politics. Onge ng'ama nyalo chung' ma fight the rights mar students. An kipacha onego girid ne sirikal nikech they are the voice. Ineno, they are the voice. Onego rid ne sirikal or retain back the old funding model. Why new funding model? Nikech iwacho gimoro band 1, band 2, band 3 up to band 5. Ere sirikal otiyo gi analysis mane mondo mi ng'e ni ng'ani onego bed e band 1, ng'ani onego bed e band 2, 3 kata 4 kata 5. Band 1 is the most need, the most vulnerable. Donge? Band 2 luwe kamano, band 3, band 4, band 5. Band 5, band 5 gi 4 ber joma gin joma ber, middle class gi joma winjo maber mathin. To king'iyo nyithiwa man KU kacha cha, mae gwenge mathagore kabisa, gin e band 4 gi band 5. Adwa miyi kuom ranyisi, an gi nyako moro timo education Kenyatta University. An education for a whole academic year Sharon, asomo gi 31,000. 31,000. Nyathino somo education, nyithi KU ng'ama ni band 4. Mani mani vulnerable but okete band 4 nikech sirikal nokotimo implementation makare kuom verify documents mag janyuol tiyo kata ok ti mondo mi bed placed e band. Nyathino chulo 183,000 per sem, ochulo 27,540. Sani kanogol sirikal nolando nyoro kanogol that fee obedo reduced. Kanodho ang'iyo gima school dhi invoice, idhi golne mana 2000 only. Nyathini pod dhi chulo 27,000 kata 25,000 maximum. Ing'iyo weche gi kaka timore ni onge gima sirikal reduce. Aput mano gine neno un chiemo achiema, un jodongo ae tinde wang'eyo un student leaders, un chiemo achiema. Erokamano ahinya Steve. Ang'e ni kapok iduoko Solomon, ang'e ni abo miyi right of reply. Steve aneno ka koro omaki mafwanda kanyo. Ang'e ni dhi bedo kiduoko. Kata kamano Ambrose in bende arwaki e twak ma kama. Aneno ka Steve kanadosi in bende ikino wiyi. Ang'e ni en weche miyieri godo to bende pachi kotenre kod omenda ma bende koro sirikal wacho ni koro biro bedo kalwar chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9. Ago erokamano Sharon kuom thuoloni. Nyoro sirikal notwak e wach fee mar nyithi sikul e universities mopogore opogore, ahinya to meke sirikal. En wach maber kendo en fungruok ne jonyuol. To e duoko fee ni, nitie penjo ma nyaka wapenjre. Oduok fee ni, odhi kelo impact mane e somo? Oduok fee ni, ing'e ni wan gi private universities e Kenya ka. Ok wan, nyithindo te ok som e public university. To fee ni koduoke, debts mane gisekelo, nikech sama ne gikelo new funding model, nitiere debts mane oket ne nyithindo. How are we going to deal with these debts? Kachako asiro gima osiepe maloch Steve owacho. Jok manoyier e committee ni, gin ing'e ni ne ging'iyo interest gi kendgi. Nok ging'i niya, owadwa madala cha to chalo nade. Solomon, kanoyieru ni mondo udhi e committee ni, be nung'iyo adieri niya, teko mar somo dhi gik kanye? To be nung'iyo adieri niya, okete band 1 to 5. Nyathiwa maonge ma kaka nyalo konyore cha, kolwar e band 5 ka, to odhi chulo fee nang'o? Namba 3, Sharon, king'iyo bands gi, kaka iketogi. For example, band mokwongo, ogol 30,000 nyaka 23,000. School of Medicine, jok matimo weche thieth Kenyatta University, ng'ato chulo 600,000 gi wiye. Ka sirikal ogolo pesa mowacho to ogologo, idhi yudo ka ng'ani chulo 480,000 kata gi 80. Ipani pesa ma sirikal miyo nyithindo gi kaka upkeep gi scholarship mabudho cha, nikech ok kele be wang' sa. Ipani nyalo tieko gigi te. To nyathini ka chieng' moro bro graduate, ere kuma obro yude pesa mondo otiek chulo go loans gi. Koro sirikal ka nyisowa ni oduoko fee piny, to onego fuonnwa duoko fee ni piny. Nikech giwacho ni somo e kifungu. To sama giwacho ni somo e kifungu ni, to kifunde gin ma gikawo giling' go. Koro Sharon, an wach ma sirikal owuon owuon mokawo kifunde olingo. Koro an wach mar duoko fee ni piny ok ayie kode. Ma sekta mar somo kendo mae ngimawa. Giwe keto ni kawuono gitimo ma e yor somo, kiny gitimo ma, waonge gi msimamo e somo ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Solomon, seyo nobedo mang'eny. Aneno kanyo ka Steve bende seyo ni un jotend jopuonjre, nitiere kaka un jodong ich. Owacho ni sani koro student leaders are the most corrupt e kind mamoko. Nang' meni nuyie mar mondo mi new funding model ni oket e tim kipimo gi old funding model. Amor, erokamano Sharon. Amor gi kaka Steve loso gi owadwa Ambrose. To kadwa chako, adwa kuongo nyisogi ni ng'eni nokelwa e skul ka mondo wabed joma kelo lokruok. Seche te ok wanyal complain. Koro wan kaka student leaders ne wabedo piny ma wago mbaka gi sirikal. Wanyisogi ni ok wanyal dhi e streets pile to wadwa ni mondo wasom. Ere tiende ibed ni niringo e streets pile? Ere tiende ibed ni nitiere i complain pile mondo misom? Koro ne waneno ni wabeduru piny mondo walosuru solution makonyowa wate. Koro wamiu e sigana moro matin, aneno kuwuoyo to katemo winjou to nitiere gik moko achiel ariyo mok ung'eyo. Ka wachako new funding model ni, ne nitiere a funding system mane nitie chon miluonge ni DUC, Differentiated Unit Cost. Differentiated Unit Cost ni en ema chon muwachono, en iluonge ni DUC. En DUC ni sirikal ne chung' e 80% to student ne chung' e 20%, or the household ne chung' e 20%. But iyudo ni capitation mar 80% mane sirikal onego chung'e under the DUC funding model machon osebet ka ok lose, osebet kokotimre. Iyudo ka sirikal nyaka ne kel DUC ok ne gi fund that 80%. Ikele 80, giduoge 60, giduoge nyaka 40%, atamalo 40. Koro iyudo ni gini ne kelo pek ne universities. Emomiyo universities ne nigi gope mang'eny. Koro emane jatend piny owacho kane campaign William Samoei Ruto, one of his agendas ne ni obiro loso, obiro kelo a student centered funding model. Ema nobire gi new funding model. New funding model ni nobedo launched tarik 3 dwe mar 3 2023. To nokele mondo mi obed student centered. Amor kuwuoyo e banding system. Uwuoyo e banding system kendo aneno kuwuoyo to chal ka gima ok ung'e tie banding system. Banding system ni nokele mondo ng'at moro man man malo ma wuon gi tiyo en ema onego fall e band 5. Ng'at moro ma nyathi japur ma wuon gi onge pesa modak Suba South Gwasi Ward e tie Orore kacha cha masembo pi gi punda kadhi omo pi en onyalo bede e band 1 to benefit e this funding Ting'eni system. Seyo koro nitiere nikech koro chenro to naber. Laina nitiere kanyo Solomon. To koro gima aparo ni jowetegi bende koro wacho. Ang'e ni Steve miya miya thuolo mar mondo mi olosi ka paro to pok olal. Nitiere. Odwaro wuondwa. Aya. Koro this new funding model ober wuod ma waweuru pingo gimoro amora ni sirikal kokelo to wan jogot wan wapingo pile pile. Seche moko be gimoro maber kobiro to wa appreciate. Gini okelo fuongruok ne jonyuol, gini okelo fuongruok ne nyithi skul, gini okelo fuongruok ne jok machulo ne ji fee kaka sponsors. Gini okelo fuongruok kata nyaka ne MP mara kata mari makia mabiro no okelo fuongruok ne ji mang'eny. Koro gini wapake uru apaka, wang'iuru mana gik ma ok ne wa implement ka wan e committee ema sani wanyalo submit. Nikech fuongruok to osekel sani ma an kaka nene mondo mi fee ne dog piny. Kwanza ng'ama timo education sani king'iyo cluster 12 ng'ama timo puonj business mathematics king'iyo cluster 12 onego chul between 7,225 to 30,000 per semester. Koro gini en in between. School ema biro decide ni wan waneno ni wanya goye 20,000 kata wanya goye 18,000 kata 30. Erokamano ahinya. We Steve koro penja ni penjo mane nitiere godo. Mokwongo awinji jatelo kendo samoro amora mitimo submission ni kik iwach ni wan ok wawinje. First, we are students, we are bona fide student. You are not a student. You should have, okay, ber kisetieko school like 10 years ago. You were, that is from the report that I have. You're not Donge wacho ni pod pok osidhe kodo, pok o Osekawo higni 10 But kik wabed university. personal koro donge koro. Number two, poster ni moro ni e X mbui en kane wagolo is one of the students manouso onge gima ne wrong gi the old funding model. Ang'o miyo ne nyaka gi pass the new funding model? Owacho ni ok wawinjo weche banding system. Wang'eyo maber banding system. You guys are not affected with this thing called new funding model. You don't understand it at all. Gima onego sirikal tim, according to an kaka Steve, ne gikawo nyithindo mobet affected ma first year, second year gi third years masani Ema ema giketo. nonego gitere e committee no. Ok joma osebudho e mbalariany masani odong' mana no fight ne interest margi owuon, ok gi fight ne interest mar students. Number three, wuoyi wadwa kiwacho ni banding system ber kendo okelo ne ji furuok e kinde mane itiyo gi old funding model gi sama itiyo gi new funding model, ere sama gope mar universities no increase moloyo dong' sani? Nikech ang'o bing'eyo, eh? Odhi duoko. Odhi Odhi duoko. About the banding system, wacho kendo niya, jomodhier onego ket e band 1, jomodhier kabisa, jomodhier matin band 2, then jomomiyo band 3, 4 kadok piny kamano. To be isetimo analysis mari ka ng'ama ne nie committee no? An asekawo patik kaka rawera ma en gi interest mar comrades ma dhi atimo analysis mara, ayudo niya, e nyithindo mathagore ma e gweng' kor gwenge mopogore opogore, bed Waluya, bed Jaluo, bed Jakisi, oketgi, most of them are in band 4 and band 5. To mano kuonde monego okete nyithindo modak Kilimani, Westlands, Karen and stuff. To kidhi joma oyudo band 1, wan gi example achiel. Kidhi Kenyatta University, an gi nyako moro timo education podi odak Kilimani, obiro gi Uber pile KU ginene band 1. So the first mistake mane sirikal otimo en keto bands gi. Band gi ng'ama elewa gionge process mar implementing kaka nyathini, verification of the documents, kata kitero ni janyuol earn 3000 per month, KRA ne e janyuol na japur, ere kaka sirikal no nya puodho information ni mondo ng'e niya ki jo Kenya general, jo Kenya gin corrupt? Ere kaka sirikal nong'eyo niya ma to thagore adier, wakete band 2, ma to thagre, wakete band 5? Ere kaka sirikal noneno un sama ne un e committee no? Ang'o miyo nokuchung' gi rower, nokuchung' gi comrades mondo ukon sirikal niya ang'o mukelo ukelo banding funding model dak wachieta gi machon cha? To be ing'eyo, in ng'ama iwacho ni koro ing'eyo gik moko ni, be ing'eyo no before the introduction of the new funding model ne nitie aput moro mane nigi university vice chancellors mag university mane osign ni onego med fee mar mbalariany? To mondo mi med fee ne gin wadhi muoch kodgi. Koro in the process gibagni abagi ma koro gikele in the name of new funding model. To be ing'eyo ni new funding model ni sama imiyo nyathi matimo education 70,000 per year, ka ng'ato ni band 4, 70,000 per academic year, bang' higni 4 odhi bedo gi pesa adi? To ka nyathino otieko school, ichule pesa adi in term? Be iparo ni nyathini kinde ochak mako pesane maber, sirikal oseng'ade marom nade? So an gima nyalo koni rawera mathin, but gimutimo ne nyithindo madhi school kaka uketo this country kamesa ipako si William Ruto and staff, kaka ipako sirikal gi about education ni, ng'e no education sector uketho. To kendo gimomiyo gikethe To gikethe nang'o? Dang koro ok en jatend migao mochung' weche mag somo. Koso mana kitieko mondo aija na pach Rose. Point, this is the point. This is the point. Kwawe before Gen Zs, king'iyo revolution moko matimore gi countries moko ka France, China, maybe kata Somalia and stuff. Iyudo ka university comrades ema notimo revolution. Kane sirikal dwaro diyo duond comrades, ne gichako by introducing a bill mano bedo introduced gi Duale mar golo popular vote to kelo delegate system mondo to reduce the rate of student activism in Kenyan universities. Bang' timo mano, ne giwacho ni koro mondo kik jo university gi bed gi duol ahinya, we need to suppress them matek gi weche HELB. Kane pok otim this policy, be injo ka sirikal chien kane giwacho nang'o? Mbadi nowacho no pesa onge midhi mi jo HELB. Ka gisetimo mano piyo, be gichako nono wero koro wa release nu HELB kendo wa reduce nu fee. Be isedhi achiel kachiel? An gima nafwenyo, jofwambo, jonyuol kod nyithindo ma kata gin bedo affected, onge ng'ama elewa gini. Nyithindo achiel achiel ema elewa new funding model ni kendo kaka gini mess gi. Rawera mathin Solomon, adwa ni ikaw patiki idhi UoN, imany ane ng'ama obedo affected gi new funding model mondo ipenj ane reduction mane miwacho. Ere fuongruok ma ng'ama chulo ne fee mfadhili wake amepata? Ere fuongruok ma janyuol oyudo? Ere fuongruok ma nyathino oyudo en owuon? Ineno? Gima gi entice go comrades, gimiyo gi HELB moro ma 22,000, 30,000 samoro, so that to entice them mondo giling', but inwardly nyithindo gi are still suffering. Wan KU inya yieni timo penj first year, second years gi third years, iyiene gi timo penj kata ok gichulo fee, not knowing that before you graduate nyaka idhi chul fee gi te. Koro go 183,000 times 4 years, nyathi ma dala Obro go rambe dala, ogo rambe dala to ok ne chopi. Koro I'm against, I'm totally against the new funding model. Kata gi reduce fee, first education should be free. Somo onego bed nono. Gimomiyo ne gigolo funding system mane bere bere, gikelo gima the worst mondo get education system. To rawera modhi school mane mbalariany mar UoN pod support. Litna kabisa ja. Un ema uketho country. Erokamano ahinya, Steve. Aya, Ambrose, kapok ipenjo penjo, aparo ni wachiw na rawera Paulten thuolo. Yes. Koro an to gima wacho, anini, ajiwo gima Steve wacho. Ka Ambrose wacho niya, ni jok mok nyalre ema nie band 1, jomoko nie band 5. An ntiere, an gi osiepa ma wan godo e skul. Ato an ni band 1. Kendo ang'eyo kaka a calculate gigo kendo en aelewa. But koro ka Ambrose wacho niya, ni jok mok nyalre ahinya nie band 1. Wanyisi Sharon, nitiere jok mok nyalre manie band 5. Kendo an gi ng'at, wan, an gi osiepa ma wan godo e same class. En e band 5 to dalagi ok ginyal kendo ok ginyal. Kata sani sama ne watimo penj, wan kaka e tuk kacha cha, ka pok ichulo pesa, bora ni pok ichulo pesa, ok ging'i. Giwacho ga niya, ni household fee ni onego bed ni isechulo. Lakini this time round gima notimore, ne giwacho, nochuno ma nyaka nitiere nyaka students manowuok modhi nyaka e HELB offices mondo pesa no o reflect e school. Iyudo niya, giwacho ni pesa no nitiere. To kichopo kacha iyudo ka pesa no onge, pok okel e school kanyo. Koro kaka school gin ok ging'i mano. Giwacho ni bora ni pesa no gin gidwa neno nochul kore kitim penj. Iyudo ni nyithindo mang'eny ok tim penj nikech nini no. Alafu sani ka giwacho ni gi reduce fee no. Sani kana calculate iyudo ni band 1 cha chon ne gichulo na gimoro 9000. The least was Lakini 9,000. 9000. Sani iyudo ni oidhe to 11,000. To gimano giwacho ni gi reduce. Alafu band 2 iyudo ni koro gi maintain kaka ne gichulo. Band 3 gi reduce 2000, band 4 gi reduce 2000. Mano ineno onge different nikech e band 1 kacha gimedo to 11, e band 2 gi maintain. Koro gini wacho ni gigolo side moro to giduoko side moro. Matiende ni koro wan kaka koro an e band 1 yudo ka nayudo HELB 27,000, but koro government chulo naga scholarship 63,000. Koro 63 tachulo e year 1 nachulo 180,000. Koro nyisa ni 63 kigolo 63 e 180 chande, pod an gi one something monego bed ni an ema chulo. Koro matiende ni kiyudo nomiyi HELB cha, gimaanisha ni HELB no ichul godo ang'owa fee ni, to gin giwacho ni HELB ni onego bed ni itimo godo weche gi gik mitimo konyi iyudo ni koro gimiyi pesa mar HELB mang'eny to scholarship tin. Matiende ni koro in kaka nyathi onego bed ni ikawo fee ni HELB ni cha ichulo kendo ichako imanyo kaka ing'ang'ana, to giwacho ni in nyathi monego bed ni sirikal konyo, to giwacho ni band 1 ka onego bed ni gichulo ni 100%, ma mano be en gima onge nikech pod parent chulo large amount of money. Kata sani iyudo ni atieko, awinjo ni atieko fee mar on my side, but gin kaka government pok ne gichulo margi to giwacho ni ne gise release fund mar university. Erokamano ahinya, Ambrose. Concerns magi na gin mane? Ok, go chaka go erokamano nyadichiel kendo. Adwa penjo Solomon wach achiel. Iwacho ni somo UoN, in e band adi? Mano gima adwa ni nyis jopiny ka giwinjo ni in misiro wach fee moduok piny ni in e band adi. Mar ariyo, sirikal dwa notug kodwa tugo moro kae. Ichalo ng'ama okawo 1000 omiyo jaode ni dhi gogo shopping, tichak iliwori ikawo 1000 no mondo ang' ichak imiye mondo one ni ihere. Sama nudhi ubedo piny e komiti ni, be nung'eyo ni universities mag Kenya ka a ok gin mag ji giwegi, ok gin mar sirikal? Namba ariyo, criteria mane manutiyogo e wuoth e kor gwenge gi te? Nikech aparo ni ne an e dala sama nitimo banding ni. Ma banding no nokawa time mondo awinj from band 1 to 5. Ere criteria manutiyogo mondo ung'e ni Ambrose ni to en to oa e gwe e dala moko nyalo, we wakete e band 2, we wakete e band 3? I think ni nutimo gimiluongo ni random selection. Nukawo data katusoyo to uketo aketa ji. Un ka nuseyie nosemiu ma korka koru to we sirikal ni koro keturu jogo kaka ung'eyo. Mok ung'eyo niya, namba achiel, kokaw fee no oduok piny mabe ok oduoke. Oduoke aduoka mondo omor jo Kenya gi mondo omor comrades. To wan kaka comrades, gima adwa nyisi Solomon ni kichak iyudori e komiti machalo kama, to gimoro amora mikalo kacha, ng'e ni kikale kiwuok e ofis no to wan miduogo rado kodwa oko ka. Machaka gima kela e wacho mano en ma. An achulo siling 35,000 to an e band 4. To HELB upkeep imiya 21,000. Ing'e tie upkeep. Sirikal chulo na 4,000 ei 35,000, odong' 31,000. Mano emomiyo napenji ni in e band adi. Ei 31,000 cha, janyuol wacho niya, kaw moko ichul mondo amba achak achul ne jomoko. Mano ing'e ni kaw upkeep. Scholarship magiwacho ni gimiyowa ni budho. Kenyatta University en mana university maber nikech giseneno ka sirikal dhi disappoint to giyie ne nyithindo register unit to timo penj. To chieng' moro achiel ka koro idwa graduate Solomon, kaka in ang'e ni kata kapok i graduate ang'e ni idhi graduate, tiyudo ka in gi loan, in gi loan kaka Steve nowacho niya, samoro ichamo japuonj chamo 30,000, idwaro chulo loan mar milion kata achiel mane iolo kipuonjori go weche mag somo. Loan ni idwa chule, KRA ni kodi ka, nyaka ichiem, nyaka irwakri, family be in go. Koro wawuondre ni in iwacho ni ngimani tek ok adwa donjo e familia. Loan ni adwa chule nang'o? Ka nubedo piny muwacho ni band, new funding model rach. Be nitie jok manu consult about the old funding model? Be nupenjo ng'ato ni gini ohinyou gi kanye? To be niwinjo ka nyathi sikul moro amora ywak niya, old funding model ni hinyowa koso ok ohinywa? Un apani noluongu, udhi kacha cha, onyisu ni ma maru, yieuru gi gimoro amora midhi pe, idhi penjo. Koro kwabedo kae ma jo Kenya te winjo ni un udhi kacha gi iu. Iu ne en ni mondo uyie funding model mondo ohiny nyithindo mok ing'iyo niya, in be chieng' moro nibed gi nyathi mane lwar e band 5, chieng' moro nibed gi nyathi mane lwar e band 3. Kaka nyaminwa nowacho ni band 1 nyaka band 5 fee opogore. Tiyudo ka jamoko moro mawuok Kilimani ma Steve owacho ni e band 1 to an ana maya awenda e piny ma wapuro mana niang' eka ayud fee ni an e band 5. Nyisa anena ni ere kaka adwa chulo fee ni. Koso expect ni chieng' moro ka graduate to koka achak go arambe dala kaka nyaminwa nowacho. Mano ang' ilernwa. Mar ariyo, kuduoko mogik, kuduoko fee ni piny. Dong' udhi buneno kutungo sector mar somo. Nikech nyithindo te koro biro ringo kawuok e private university Sharon kadok e public university. Kuse blackmail gi ni bech somo kucho ogore piny. Private universities be play key role e Kenya ka. Ere ang'o manung'iyo be nu consider gi? Kapok ilerona ni ei fee mobedo reduced nitiere siasa moro e iye. Nitiere siasa moro ei fee. Adwaro mar mondo mi Solomon oduok penjo ma bende openje nikech seyo maduong' ma bende nitiere en mit bilie moro ma bende koro iseyo godo kae. Samoro inyisa anena nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende koro owinjo nikech koro en gima koro giwacho e galamoro. Samoro mar mondo mi iduok kapo nono ni ne nitiere kata ooyo gi penjo moduoki bang'e wabiro bedo ka miu round mogik nikech wang'e ni tuke mag chan chako koro wabiro bedo kwa ng'uko chenro magwa. Koro kiseduoko round mogik concerns muntiere godo to walor chenro. Erokamano Sharon, agombo ni aduoke jogi owetega gi nyaminwa e penjo ma gipenjagi. Jogi openja penjo, Steve openja penjo maber ahinya ni ni nitiere gimoro matin manomiwa kaka jok mane nie komiti. Steve we motanyisi ayanga e wang' jowi ka ni gima nomiwa kaka jo komiti to onge. Wan ne wadhi kacha ni mondo mi wakony nyithiwa nikech ne wawuok e village mondo mi wabi Nairobi ka wakony nyithiwa. Ne waneno ka crisis nitie, to crisis ka nitie nyaka ji bed piny e mesa ma ji go mbaka. Ka wabedo gi fixed mentality ma wan go mar comrades ni, taneno ka weche ok bi dhi mbele. Gima ang'eyo gi Steve gi labda Ambrose, ang'eyo ni udwa chung', ugombo chung' e telo Kenyatta University kacha. Koro ang'eyo ni sani to nyaka ugo interest mondo unyis comrades ni ujoma ber. But kik ugo interest ne comrades mukaw jonyuol be usoe e siasa mag skul. Jonyuol agombo ni ung'e ni new funding model ni ober, otiyo maber. Mondo mi kendo achak alosnu wachni kadhi mbele, nitie gimoro miluongo ni MTI. Idende ni means testing instrument. MTI ni ema nokel madhi determine kama band mar ng'ato onego bedie. Koro kane wadhi e komiti, ne waneno ni MTI ni en gi a lot of porous, en gi bugni mang'eny. Emomiyo iyudo ni ka ng'ato oya Siaya ei piny iye kucho, oyudore e band 4 kata band 5 to onego oyudre e band 1. Koro emane watemo wuoyo gi sirikal kane wa submit report. Ne wamedo new parameters. Ka niwinjo kaka ne CS Amigos Ogamba ne wuoyo, notiyo gi nying moro ni more parameters. Ne watiyo gi ne wamedo newer parameters mane wamedo MTI ne nitiere gi scale of 1 to 5 mar ng'iyo kaka household chalo. To ne wamedo scale ni ma watere nyaka 1 to 10. Koro ma keto koro jok moko ma kaka ng'at moro seche moko chulne fee gi dagi. Dagi onge kata KRA pin. Gik machal kamagi ne wazingatia ma waketo e scale mar 1 to 10. Ng'ato seche moko dalagi gin jodhier machiri. Obiro yudore e scale of 1 to 10. Magi gik mane kane new funding model nobedo introduced, ne gionge e MTI. To in nitiere band mane, Solomon? An ane band 4. Band 4. An ane band 4. Magi gik mane kata an athirika nikech nane band 4. Koro magi gik ma nokel mane MTI ni ne nigi process mane oko address. Koro mage weche manyalo wacho. VCs bende nichak ipenja ni VCs nomedo noluonge bura to gin ne gimedo fee. Yes, ne gimedo fee. Nang'o? DUC mopako ni ne sirikal nokel capitation. Koro VCs ne neno ni wamedwa fee mondo wachul gope mwano. Kata in ing'eyo ni university sani nigi gope madhi bilion 50, bilion 72. University of Nairobi Kamara nigi gowi mar bilion 13, a deficit of bilion 13. To gigi can only be addressed ne waneno ni fees ok wanyamedo. Koro sirikal no step in mamba an gi geno ni sirikal dhi chulo gopegi mondo mi kata ka koro fee oduok piny, kik fee in future gichak gimed fee ka giwacho ni gope machon kapok ochul. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo watiek chenro ma kama gi wacho mogik. Kachako kodi Steve kwaluoro kama, iwach concerns mintiere godo, ote mintiere godo ne jonyuol maneno chenro gi sani. Ma bende nitiere koda geno ni chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9, omenda nyalo bedo ni dok piny mana kaka migao mochung' weche mag somo nosingo gi concern moro amora kintiere godo. Koro mano e round mogik ma bende wakawo. Achako kodi Steve. Ok, erokamano ahinya. Adwa kawo thuolo mokwongo. Achaka awe wadwa gi weche moko mathin. Mokwongo ijamriambo. Ere kaka inyalo wacho ni support new funding model, yet you are not affected. Oko affecti, haikuguzi kabisa kabisa. Tiwacho ni support. One student mobedo affected, to wacho ni gini rach nikech wan ema gik ma wuoche diewoga. In ing'iyo wuoche gi racha wuoche no romi wuoche no ber. Koro ijamriambo. Kendo you should refrain from supporting this thing. Kok inyal manyo tiji moro itim, we wacho wach education nikech gino osewi. Mar ariyo, awinjo wacho no ja band 4. Ija band 4 to iki kata mana university osekadho. Iwacho ja band 4 nang'o? Nyithindo gi mane band 4. Koro ijamriambo nyaka kuma jogi neni ka. Nikech jogo ong'eyi ng'eny ka. Namba ariyo, niwacho ni VCs nomedo fees nikech school government nokel capitation. Koro imbe i admit, itweri kendi, i admit no VCs mo jo pesa nokwongo bedo piny. Giwacho no gimed fee. Sama gimedo fee, gihinyowa, gimedo fee nikech government odagi kelo pesa ji. Koro gihinyowa koso gihinyo jonyuol koso gihinyo government. Ineno, they should have done the right thing. Ok medonwa fee. Koro imbe accept no VCs nomedo fee. Yes, ne gimedo. Ka gineno ka gini implementation bedo matek eka giluore ni a new funding model. So kik ichak support new funding model kumoro To amora. ote ne jopuonjre gi jonyuol. Ne jopuonjre gi jonyuol man dala. Jonyuol mang'eny kaachiel kod jopuonjre mobedo affected, they don't understand this funding model. Gima nyaka ging'e no this thing was politically engineered to affect comrades, you know. Koro gima nya kwayo jonyuol man dala, geno pod onge. Fee kaka ne pod pek te kaka pod odhi bedo mapek. Unless jonyuol owuog oko, nyithindo owuog oko, wadhiure e ndara, wakwedro new funding model ni, wacho ni wahero ng'anyo. Wahero To ng'anyo nikech naneno kata mana Steve, naneno kata mana ka course mag medicine bende noduok chien. Dong iduoko? Ok oduoki. Nyaminwa nolero ka maber. Band 1, instead of relax, number, band 1, the least mane ng'ato ne chulo ne en 9,000. Kawuono nomede chopo 11,000. Band 2 gi retain. Gi retain. Bing'e wano. Band 3 gigolo ka en x to en x minus 2 mana mathin kabisa. Band 3 be ka ne en x to gigolo x minus 3. Ka en ben band 4 be mana makamano. Koro ka sirikal ni ogolo gi korka cham to medo gi korka chich tiwuondo uno ket gini kae. Pek jonyuol maneno gini sirikal owe tugo kod wiu, gini pod pek, sirikal oseketho wach somo, moso student leadership osefail kaka Solomon gini koro osefail wakani, to moloyo duto Sharon, Ada kawo thuolo makende ka rawera makedo ne ga ratich ogendni nyaka mana e skul. Ada kwero nitie students mang'eny maluongo ni comrades, waluongo gi no elders kata cartels mose pirate over our issues, kendo gichamo ga pesa on behalf of the comrades. Ka gisedhi kacha cha, in mokwongo ang'eyo ni Dennis Otumbi nomiyo pesa mana ang'eyo anya kelo Aya, koro evidence. kik waluonge nyinge TV. Koro adwaro kwayo students go gi muolo gi refrain from comrade affairs. They are affecting our business as comrades, they are affecting our life, they are messing up our life. Iyudo ka magi joma they have prolonged their stay in university. Koro they are just around, hanging around universities in the name of wapango ne nyithindo gi tich, wan ema wang'eyo. Kona ane kata put moro amora mi ing'eyo Sharon, itang'na picha takoni niya, ma ok comrade, ma notieko school 1906. Giwe pimo wiwa. Erokamano ahinya, Steve. Erokamano. Wach mogik watieko. Erokamano, Sharon. An ka koro awacho ni ero sirikal ogolo fee moko oduoko piny. Ang'eyo ni jonyuol gi nyithi skul mabe dwa chako dwa join omor ahinya e wachno. Lakini koro kwang'iyo gini maber, iyudo ni ok gigolo moro ma janyuol nyalo mor ahinya ka ging'eyo sani, as long as ni bora ni giwacho ni fee reduce, ji te dhi mor ka ong'eyo ni fee reduce kata gi atamalo mang'eny. Lakini king'iyo gino, atamalo ma ok o reduce gi atamalo matin ahinya. Koro an ka endelea gi wacho, de ber ka debe ni funding moro machon cha ne tiyo ne sirikal, nonego bed ni giwe aweya funding machon cha, nikech macha at least parent ne nya goyo kwan gi tich motimo gi kaka ochulo ne nyathine fee. To mane gikelo ni gi confuse jogi ahinya. Koro kane ginya duoko funding moro cha, ne bet ber ber, nikech macha ne en easy ku understand than mae nyithindo take time mondo gielewa. Koro ne nyithi skul ma join, koro akia ni jo university ma madhi e private already oseluong gi, koro kinyiso ji ni fee reduce. Koro ing'e ni madhi e private oseng'eyo ni koro ato fee ma side na to ko reduce, en o maintain. Ma ja university machielo ni be koro nyithindo dhi chopo e university karok ni change course mondo gidok kata e public university, nikech ofeel ni fee reduce e side moro no. But koro kade bed ni ginya ng'iyo both universities, nikech private be nyaka bed abeda kanyo, public be nyaka bed abeda kanyo, koro onego ging'i both sides. Koro an anyiso jonyuol gi nyithindo manok kanyo ni fee to pod ng'eny, ok anyal tamora, fee to pod ng'eny, but koro kae itemo atema. Nitiere jok ma be donjo university to ok apply scholarship, nikech skul kaka idonjo to be bila scholarship gi bila nini no tek mondo i survive. Idhi po ki ichopo e nini in e first year, kichopo e penj, sama ioro message ni kapok ichulo fee ok inyal timo penj. Koro gi apply tu, gitim atima, gitem atema gigo eko, nikech koro osebedo ok wanya tamore. Erokamano ahinya. Ambrose, wach mogik. Erokamano, Sharon. Katieko, adwa chaka amiyo Solomon ote ni ka chieng' moro chako To Solomon ema ochiemo to koro kata bed ni piny owacho. Adwa wuoyo gi Solomon, kasto kasetieko tawuoyo gi sirikal to gi jonyuol tatieko atieka. Aya. Solomon, adwa nanyisi ni komiti machal kama biro bede chieng' moro to bed ga e pachu ni Kenya ka somo nyalo bede nono. Wanyalo bedo gi gima iluongo ni free education e Kenya ka. Dine udhi e komiti no gi parono, de koro waonge kaka wawacho weche omenda. Namba 2, Sharon, ne jonyuol. Jonyuol, kanyisou adieri mantie, sirikal tugo kodu. Nikech onge kaka inyalo nyisa ni ng'ato nyisi ni o reduce fee to goloni siling 2,000 e siling 40,000. Mano kata koro weyi aweya ithagri gi misiki. Nikech Sharon, ei 40,000 kigolo 2,000 odong' 38,000. Ere impact modhi keloni? Namba mogik katieko. Atieko kawacho ni otek to ok wabi ling' kwaneno ka jok machalo Solomon gini dhi kawo nyithi dhi represent comrades, gitiyo gi comrades, giyie gimoro amora. Wan ma wahinyore chulo fee tek kendo somo tek, to sirikal oseamua ni nyaka oketh somo ma Kenya ka. Giwuondo ji. Pressure ma sirikal nigo, dhir midhirego, misundego, emomiyo kawuono wacho ni pesa onge mwabiro miyo nyithi sikul, kiny ochiewo ni pesa nitie mwabiro miyo nyithi sikul. Koro wan kaka nyithi masomo, wawek somo, wachik itwa e weche sirikal, koso wasom asoma to chieng' moro kwasetieko koka wachak sundore gi sirikal ni mondo gimiwa pesa mwachule fee. Sirikal owek tugo kodwa. Sirikal onyiswa wach moriere tir. Kik wigi wil ni Kenya ka somo nyalo bedo nono. Gima ne sirikal ni odonjo e telo oyudo kimiyowa, gima ne Uhuru Kenyatta omiyowa, gima ne Moi omiyogi, gi gima Kibaki nomiyogi, gimiyowa. Giwek golo gik mane imiyowa ni koro gidwa serve interest margi giwegi. Weuru wuondo jonyuolwa dala. Jonyuolwa mane kor gwenge thagore. Weuru ng'iyo mathin ei Nairobi ka to compare gi madala. Ji thagore, nyithi sikul thagore. Pesa muoro ni scholarship no ok obi e wang' sa. En pesa madeko ma nyaka chuno mana nyithindo ni nyaka giwuog e ndara. Ni koka pesa wuogi nyaka sirikal yud mana ote ni nyithindo koro dwaro pesa. Ornwauru pesa e wang' sa. Pesa munyisowa ni onge nitie, wang'eyo ni pesa nitie. Kuchako gi e county government kibiro nyaka kar MCA governor, nitiere CDFs mobedo channeled ka. Magi jok ma specialized ema yudo, ok ji te ma yudgi. Koro sirikal odiwa ka nationally ka iwach pesa, kwadok e county kucho be wach CDF be ochango. Kare wadwa somo nang'o? Mano e penjo maduong'. Solomon, wach mogik watieko. Erokamano Sharon, kawuono nikelona mana jok ma an ema ne gigomba sana e tijni. Dong' in mane nie apus go. In mane nie apus go. Kadwa tieko, an gi weche matin madwa nyiso jopiny gi sirikal gi osiepega gi. Fuong'ruok chakore tarik 1 dwe mar 9. Koro fuong'ruok pok obedo. Odhi chakore tarik 1 dwe mar 9. Koro wabeduru patient, warituru fuong'ruok. Ne osiepega, seche moko ng'e ni bedo jatelo be ber. Ok onego koro iparo kaka constituents. Jatelo en ng'ama make tough decisions. Koro dok wa make tough decisions, dok wan kuma wantie sani. And then considering public private universities, sirikal nokelo ga gimoro miluongo ni PPP, private public universities, private public partnership mar universities. Koro ne joma dhi e private universities, e wageno ni sirikal kanyalo be bede komiti moro matin ong'i ane wach jo private universities nikech ok de wagomb ni wawegi kendgi kuro, but private university ne wang'eyo ni gimoro amora tek miluonge ni private en kama joma nigi pesa ema dhiye. Koro ne wagombo ni jok kane nitiere jok manoluong e private university mar are vulnerable, ka nitie kaka sirikal nyalo konyogi maduogi e public universities, kata ka nitie kaka inyalo migi capitation through the agreement manobedo made mar PPP no ka gintiere e private universities. Kadwa wuoyo gi jopiny gi jonyuolwa man dala, adwa nyisou ni en morna makende ni sirikal oduoko bech somo piny kendo bech somo piny olwar sana. Jonyuol, manyuru pesa matin, keluru nyithindo e sikul, keluru nyithindo e mbalariany. Nyithindo bi osom, chieng' moro gibi gidok ke. Gibi gilok dalawa piny maricho, gik maricho, gibi giloke. Nikech wang'eyo ni sani king'iyo kata ratio mar joluo onagi mosomo man gi PhDs kata man gi masters, professors, watin sana. Loch wiye tek Steve gini dwa mana owe skul gi degree, odhi ous kata lewni, odhi ogo siasa. Koro wagombo ni jonyuol keluru nyithindo som, bech somo olwar piny, gini walaruru sani sama jatendwa William Samoei Ruto okelonwa gini. Koro aonge mang'eny manya wacho, jonyuol beduru mana mos, joluo mae kodhwa, onge koth machielo. Mae kodhwa, kik wajoin jok madwa dhi e street, jok madwa go koko, koko pile pile ok kony. Joluo osenego ahinya, osehinywa sana. Wabeduru mos, Baba Raila Amolo Odinga nie broad based, waikre uru, nyithindu obed mos, ji osom. Erokamano ahinya. Osiepe te mag Dr. PS Raymond Omolo, amosou nudong' maber, un osiepe. Ero uru kamano. Ah, erokamano ahinya. Orumo. Ang'e ni abiro bedo achaka duogo kendo kaendi mar mondo mi watwa. Kata kamano, be warito na dwe mar 9 nikech nonyiso ni chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9 lokruok biro bedo nyakwar Mgajwang' e omenda mano mar mbalariany. Ang'e ni twak ma kama ok watieki odiochieng' ma kawuono en twak nyakwar Mgajwang' ma bende wabiro bedo kwabago kinde mabiro. Dakika en 11 tok saa 4 mar okinyi gi kanyo bedo makelo e giko mano mar chenro mar mbaka oromo. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono watieke kinde machon. Wang'e ni tuke mag CHAN mano mag higa mar 2024 nyakwar Mgajwang' chakre odiochieng' ma kiny nyaka rom kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 8. Bende ang'e ni siso game kata mana tugo ma bende oganda rito en tugo e kind Harambee Stars kanyakla kod DRC Congo ma bende ibiro bed kibago chieng' tarik 3 mano chieng' Jumapil mano mar jumani. Adwaro mar mondo mi akaw yo matin mabiro en chenro mano mar CHAN ma bende dhi ta kod James Opondo. Akaw yo matin orit masani. idwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Asewuotho gi Ruodha e lwenje madongo. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kaka Yuda adendo nyingi gi joge. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Biro bedo mondisore ka jalepene moil. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Yani koro post moro matis, gimoro matin mong'adni, chieng' moro matin mar caretaker, ywe laro gi loro ne ji ot beautiful. Emomiyo inya wuora kaka idwaro. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Tarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa adek mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Halo, kuese. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. Nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro loso go ode. Nyasaye okuo king'iyowa, dok Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nya kono mogo jong kamoro ma intiere kaka Sharon Owe ema chakego e chenro ni pod wantiere mana mar mbaka oromo ka waloko tanga matin kendo wadwa ng'iyo ikruok mag tuke mag CHAN higa mar 2024 tuke machakore odiochieng' makiny e alap ma Benjamin Mkapa e piny mar Tanzania e tugo mokwongo kata opening ceremony ka opening ceremony osetugo tibiro tug tugo mokwongo ka tugo e kind tim mar Harambee Stars gi tim mar DR Congo ma gin joloch nyadiriyo e tuke mag CHAN ibiro bagi chieng' Jumapil e alap ma Moi International Sports Center Kasarani en tugo ma Kenya biro tugo tukgi mokwongo e Group A ka group ni oting'o timbe matek joloch nyadiriyo tim mar Morocco joloch bende nyadiriyo DR Congo, Angola, Zambia, Kenya kaachiel kod tim mar Angola. Wadwa ng'iyo ni to chalo nade tim mar Harambee Stars oseluongo jotukgi mogik Ka bende jotugo masulwe moko kuomgi nowuok e timno nikech hinyruok moting'o jatugo Bajaba ma bende ne tugo ne tim mar Police ke kendo bro keto koke e orak gi klab mar Simba matugo e lig ma piny mar Tanzania. Machiegni kamoro amora ma intiere, arwaki e chenro ni nyinga en James Opondo. Ageno ni wabro dhi e yorno makare. Studio marwa kae wan kod jafwambo ma wiye otimo jere, jafwambo ma en ogo dhok ariyo, onyalo wacho Kikuyu. Lakini kawuono imoswa gi Kikuyu. In fact be sani oyudo kaka wawuok e show mar tuke Inoro kacha. Mar winjo iluongo nang'o? Iluongo ni bethe ka iharo ini. Weche mopogore opogore matimre e pawe mopogore opogore. Koro iluongo ni Muriega Rushini, mano mos ma gokinyi. Oh, Muriega. Mano mano en oyawore. Kamlima kocha. To iyie nade? Koro ka ng'ato mosi to mosi ni nang'o? Iwacho ni Okinyi sani? Dhi mwega. Dhi mwega. Mano koro in ema onego idwok ni dhi mwega or ni kwega muno. Oh, ni kwega muno. Koa na atia. We ni kwega. Oh. Gũtirĩ na waru nake. Oh, gũtirĩ na waru. Gũtirĩ mboco nake. Erokamano nyakwar Mogo Jong, mano Festus Lang'o ma bende en jafwambo marwa kae e TV mar Inoro TV malendo gi dhok mar jo Mulima. Kata kamano waduto wang'iyo weche go mag tuke e kambi mar Royal Media Services. Lang'o, ikruok mar Harambee Stars. Ineno ka odhi maber koso nitiere kama ok odhi maber kaka Kenya? Ing'e ni kata Harambee Stars gik mang'eny osebedo ka timre. Kwang'iyo ne oluong jotugo 30 e provisional squad mane bang'e kanyo nidwa ni Benni McCarthy olos team mar jotugo 25. To wasebedo kwaneno ka nitie lokruok matimre to nitie ywaruok be mosebede. Kiwinjo ka iwacho ni nitie jotugo moko miluongo to Benni McCarthy kia. Iwinjo ni federation ema oluongo to kia. To Benni McCarthy kia. But kang'iyo ikruok mar Harambee Stars ok osebedo maber ahinya kaka nanene. Nikech lokruok mosebedo katimore kinde ka kinde. To king'iyo team mar Harambee Stars no wan gi joloyo miluongo ni Emmanuel Osoro. Mano ne en second top scorer season mokalo. To nwantie kod Moses Shuma mane nie team no. To nwan gi Mohamed Bajaber mar Kenya Police. Mago jotuke adek kose jotugo adek osewuok e team mar Harambee Stars. Gidhi sign contract e timbe mamoko. King'iyo Osoro kod Shuma gidhi yo Zambia kocha. To ng'ane Bajaber to dhi Tanzania. Koro king'iyo mano ne namba 1 top scorer gi namba 2. The moment mise lose gi, ok ane ka gima koro wadhi bedo gi striking force motegno. Nikech king'iyo koro the option mwadongo, wadong' gi Brian Mishira mar Shabana. Ma odonje team mana nyocha gimoro kaka ndalo ariyo mosekalo. To wantie gi Ryan Wesley Ogam mar Tusker manoyudo injury ka season dhi rumo. So waparo ni ok onyal bedo e fitness maber mwadwaro kinyalo compare kod Emmanuel Osoro kod Moses Shuma. Koro aparo ni mago e gik moko aneno kadhi maber gi Harambee Stars. But so far anyalo wacho ni team no osebet e kambi, gisetimo orako moromo. To anyalo migi tu, anyalo wacho awacha ni giikre 80%. Yes. En team ma osebedo e bwo Benni McCarthy kuom ndalo. Bende kane ng'iyo kane Harambee Stars onego bed ni bedo gi thuolo mar dhi e piny mar Tanzania tuke mag osiep pinje ang'wen, bagni nobedo ma team noduogo pacho ka. Riwruok mar FKF be osebedo gi tungni koni kod kocha mara ni president ok winjre gi jalupne. Kata ka ineno nyoro event mane gin godo mane giketo kokgi orak mar yudo pesa mar tayo league maduong' pacho kae. Iparo nade ywaruok ma nenore e FKF ni kaachiel gi jogo ma osebedo ka chwalo mana dwachgi mar kelo jotugo ma gidwaro? Nikech gima osebedo kaka hinyo ga national team en ni collapse. Wan gi jok mane e national team kata na e technical bench madwa uso jotugo. An aparo ni kwanyalo bedo gi iluongo nade? Kwanyalo bedo gi independent panel, wawach ni waluongo aluonga ni panel mayiero players. Wabe bedo gi ni wan gi technical bench ma obedo led gi ng'ama nosebedo coach ma igole biketo Benni McCarthy. Koro kapar nobo miyi selection mar team maber nikech samoro odwa ni osabotage e tok tende koni. Mondo obed ni ok iti maber mondo sama koro oseteng' lweti mogo cha to en ema koro imiye chance. An aparo ni ng'ama nonego mi amiya chance mar luoro Kenya mangima kamanyo jotugo en Benny McCarthy en owuon. Nikech king'iyo season mokalo chande kapo ni nodhi e pap ng'iyo kaka opira gore e league ma pacho ka, aparo nodhi adhiya e tuke moko adek. Nikech nanene FKF Cup final, to nitie chieng' moro mane odhi watch game mar Gor Mahia kod AFC. Yes. Taparo ka ne en game mang'eny to gin adek. So kata squad ni kane oluonge, ne waonge gi uhakika chande nene moyiero players go. Waneno nitie ng'ama okonye. Koro aparo ni the moment ma coach pod onge gi independence macha mare nene moluoro, ok osebedo capacitated enough noluoro manyo players, pod wabo dhi adhiya mbele neno gik matimre kaka sani. Ibo ga winjo kowacho ni nitie players moluong to en ok noluongo. Koro king'iyo mano to nyalo kelo chwanyruok e team kacha. But ing'e ni players seche moko awacho ni gin ga professionals. Koro kata ka nitie bedroom wrangles kacha bit kinde Hussein Mohamed to kod McNoldan Mariga, ok apar mano nyalo dhi mono players kande tugo e tuke mabiro mag CHAN nikech jogo gin professional, ging'e how to deal with kod situation. Ne nitie ywaruok mana e federation kanyo sama ne Harambee Starlets dhi tugo CECAFA nyocha piny Tanzania ka. To nwawe ni bedroom wrangles mar Hussein kod Mariga nyalo mono team chande perform, but nwaneno ka giwin matches mane gitugo kuom tuke 5 ne giombo 4, aboyo gi mana tugo mogik gi Tanzania. So ok apar ni ywaruok no nyalo dhi mono team mar Harambee Stars perform e CHAN kata kopo ni ginie group mar mwaluongo ni group of death, mok amigi chance mar kalo, but ok ane ka gino nyalo mono gi dhi tugo tuke 4 ma ndim mane mbele gi go. Yeah. Bende tugo ni idhi bagi alap ma Kasarani, tugo mokwongo e kind tim mar Harambee Stars gi tim mar DR Congo. Adwa miyi chal mar apaya kaka idhi lor apeini nikech inyalo bedo ni in gi wuoth moro miwuoth ida wuok Thika tibiro ei boma ma Nairobi kata iwuok Mombasa ka ibiro idwa dhi Thika. Kama e kaka apeini idhi lor e chuny boma ma Nairobi. Jogo mawuotho kowuok katiyo gi Mombasa Road kadhi e CBD kata e chuny boma biro tiyo gi apaya ma Likoni Enterprise, General Motors kaachiel gi Southern Bypass kapok ichopo Ole Sereni. Jogo ma wuok Lang'ata to dwa donjo ei boma biro tiyo gi bara apaya ma Raila Odinga Road kata Muhoho Road mantiere Mbagathi Roundabout. Jogo madwa wuok e chuny boma ma Nairobi kata Nairobi CBD to dhi Thika obiro tiyo gi apaya ma kodhi Thika, mano kama oting'o Ruiru, Juja, Thika Town, obiro tiyo gi apaya ma Limuru kata Kiambu Road. Jogo mabiro tiyo gi matatu kata jo matatu ma ting'o jogo ma dhi Kasarani biro tiyo gi apaya ma Ruaraka madonjo Babadogo cha kawuok Ngomongo roundabout, and then jogo mawuok Thika Road biro tiyo gi Eastern Bypass, Kiambu Road kata Limuru. Mano e chal mar apaya. Ka bende ja kata CS jatend migawo mar weche tuke Salim Mvurya nyo owuoyo odiochieng' manyoro konyisowa chal mar ikruok ma Kenya osebedo godo motelo ne tuke mag CHAN. Nyo owuoyo odiochieng' manyoro e kinde manyotimo ong'iyo ogo peksen pewe madongo mag Kasarani kaachiel kod Nyayo ka bende ne olimo paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Owinjone gima jatend migawo nyowacho odiochieng' manyoro. Kwa hivyo kila kitu ni shwari na tunakaribisha wageni wetu hapa Kenya na kuzidi kusema kwamba tuweze kuchukua hii fursa adimu ili tuweze kufaidika zaidi ya mambo ya michezo, kwa sababu nchi yetu ni nzuri kwa utalii, ni nzuri kwa biashara na ili kwa sababu tumekuja hapa ni kwa sababu pia tunajua hapa ndiyo mwanzo wa kituo ambayo watu watakuwa wamefika Kenya. Lang'o king'iyo Kaka sirikal wuoyo, giwacho ni ikruok osechopo. Bende gino mane gitimo maduong' ne en golo weche mag visa. Ni kidonjo Kenya ok ibiro tiyo gi visa ne jogo ma pinje mag Afrika. Iparo ni ma sirikal geto neno ni chenro bed ma mayom e pewe mag ndeke, koso ma bende miyowa chenro mar timo ikruok, nikech ing'e ni Kenya bende biro bago tuke mag Afrika higa mar 2027. Iparo ni ma en ranyisi ni Kenya goyo okang' makare mondo mi gibag tuke mag CHAN e yorno makare? Be ok apar ni en initiative mar Kenya wuon kende. Ne en initiative motim gi Uganda, Tanzania bende. But ne nitie ng'ama nopenjo jatend migawo mar tuke ni ka okang' mane gikawo no kanyalo miyo jonjore bende odonje pacho ka. To ne giwacho ni gidhi timo peksen mochomo yo ka ji ochopo joma biro ng'iyo tukego kose neno tukego. Kapo ni ibo timo negi peksen kacha e airport. Kwa hivyo aparo neno okang' maber nikech sirikal nowacho ni bokawo ndamo makare maweyo ni jomodonjo ka gin mana joma biro neno tuke mag CHAN. Yeah. Adwa ni mondo wang'i ane ni groups mag CHAN chalo nade. Aneno kata kiselieko ni mondo mi Harambee Stars ogo okang' mar kalo group stage. Ma e group matek mogik nyakwara Mogajwang'. Nikech oting'o timbe madongo. Kata kamano team mar Harambee Stars bende en team maduong'. Gima hinyo team mar Harambee Stars kinde duto ma ji osebedo ka wacho en ni league ma pacho ka ok osebedo league moro ma nigi ndhadhu ahinya. Ok ogol jotugo nikech tuke mag CHAN gin mana tuke mag jotugo matugo e leagues mag Afrika. Koro en okang' mar Kenya nyiso ni to wanyalo goyo okang' mar kalo kata group kae mwadonje e quarter finals, nikech finals mag tuke mag CHAN higa mar 2024 ibiro bagi e lap ma Kasarani. Koro ibiro goye gi team maonge team mar Harambee Stars. Wang'e ni group A oting'o Kenya, DR Congo, Angola, Morocco gi Zambia. Morocco gi Congo gin joloch nyadiriyo tuke mag CHAN. Ineno nade? Aparo ni group no gin ema migi first hand, amigi ginen mar kalo group. Nikech ineno DR Congo en oseloyo diriyo, Morocco bende. King'iyo Zambia nosechopo semi-final, Angola osechopo final. E kidieny abiriyo mose e ginene 7 editions mosetug. Kwa hivyo aparo tineno wan Kenya wayudo ayuda opportunity nikech wabago tukegi. Kata qualify wuon hie notamowa. Kwa hivyo kanyo aneno joma dhi wuok en Kenya, Angola to kod Zambia. But mano ka ang'iyo on papers, ing'e nyaka go bole kwane kaka result dhi bedo. Mpira udunda, mpira udunda. Lakini amane kaka nene on papers. Yes. Odhi bedo matek nikech king'iyo group ni nyakwara Mogajwang' magi tuke te mibiro bagi Kenya kae e lap ma Kasarani kaachiel gi lap ma Nyayo. Wang'iyo ne group B kaka chalo mondo wapime. Wang'iyo ne ni to semi-finals nya chalo nade kata quarter finals nya chalo nade. Burkina Faso, Central Africa Republic, Madagascar, Mauritania kaachiel gi Tanzania. Magi tuke mibago e lap ma Benjamin Mkapa e piny mar Tanzania. Mabe group matek nikech king'iyo kata Central this group anyalo yawo ng'ata ng'ata nikech king'iyo Tanzania bende as much as ni league gi osebedo ga maber, gima gitimo ne en mana hyping nikech ka compare league ma Kenya gi Tanzania marwa ber, lakini koro marwa chande koso hyping. Mar Tanzania nigi hyping, but king'iyo quality Kenya nigi quality maber. But anyalo miyo Tanzania nikech king'iyo kata team maduong' machama koro kelo kanyakla jotugo duto mag Tanzania e AFCON 4 mosekalo gise qualify didek. Mano nyisi ni en team maber, but kanyo ng'ata ng'ata nyalo kalo kaka ang'iye. Yes, kanyo out of those 5 teams wanyalo yudo timbe ariyo ma qualify. En aena group mar ng'ata ng'ata. Wang'iyo ne group C, wang'iyo ni group C chal nade. Group C oting'o Algeria, Guinea, Niger, Afrika ma milambo kaachiel gi Uganda. Magi tuke mibiro bagi e piny mar Uganda. Kang'iyo host moro Uganda, editions 7 mosekalo gise qualify. As much as nok gisechopo ok gibedo ka gichopo mabor, but gisebedo ka gi qualify through qualifiers magigoyo. Koro kanyo nyalo miyo Algeria nikech king'iyo iluongo ni quality mar leagues mag Northern Africa, gin league ma timbe kono timo maber. So kanyo nyalo miyo Algeria kod any of the four timbe ang'wen madongo ng'at achiel nyalo qualify, but ng'at man gi uhakika ni dhi yudo otiko mar donjo quarters en Algeria. Algeria. Yes. Wang'eyo ni group D kaka chalo, tuke mibiro bagi Zanzibar. To magi nonego tug Kenya. Magi nonego bed ni tugo Kenya, to Kenya ne wabedo gi ng'ikruok matis nikech weche mag pewe. Kirigiti nonego bed ni bende igero e rang'iny makare mondo mi otigo kaka kar timo orako. Alap ma Kasarani nonego bed ni rumo on time, alap ma Manyayo kaachiel gi Police Sacco gi Ulinzi Complex. To bedo ni ng'ikruok Kod Kirigiti ka. Gi tie Kirigiti kanyo. Gimomiyo tuke gi koro nogol Kenya kitero Zanzibar en ni koro ne ok wabedo gi ikruok ma motelo makare. Bende inyalo paro ni tuke gi nonego bed ni ibago mar 2024, mano higa mokalo, to okele gi higani, emomiyo waluonge ni CHAN 2024. Group D oting'o Congo, Nigeria, Senegal gi Sudan. Senegal, defending champions. So on papers amiyo Senegal, Nigeria. Senegal, Nigeria. Yes. Makanyo kine ka Congo jo owetewa ma Congo gi nya Congo gitiek gore mondo. Sudan be. Sudan be. Iparo nade, Festus? Team mar Harambee Stars, league marwa ma pacho kae be omiyo Benni McCarthy thuolo maber kata gi jogo mo oluongo jotugo kata technical bench mare mar yudo jotugo manie rang'iny monego bed ni tugo CHAN? Mano to adier, mano as much as ni Benni McCarthy nowachonwa ni nitie kama nowache ni iluongo ne players ma en pok oluongo. But king'iyo players moluong kanyo e quality, gin gi quality moromo mar tugo ni team mar Harambee Stars. To king'iyo gi be, nikech wan wasebedo kwaluwo league ma pacho ka, gin jotuke jotugo man waneno ka tugo maber e league. So aparo ni mano was the best Harambee Stars could assemble e tuke mabiro mag CHAN. Wang'e ni gima osehinyowa kuom kinde duto en replacing kata yudo jaloyo kaka Dennis Oliech. Higni gi duto nwabiro kanyo gi Michael Olunga, Olunga otemo mochopo kama entiere. Wachako Masud bedo Juma gi oteme. Masud Juma, Masud Juma otemo ochopo kama entiere. Iparo ni bedo ni waonge joloyo maber ema nomiyo kata na Benni McCarthy omanyo jatugo kaka Masud Juma mondo mi odonji Kenya, oketora gi team mar Migori Youth mondo mi omiye thuolo mar tugo ne team mar Harambee Stars. Waonge joloyo. Mano en problem wasebedo go for a very long time. But before awach ni Kenya onge gi jaloyo maber, anyalo wacho ni Kenya be pod wan gi problem mar ng'ama iluongo ni playmaker. Nikech ing'e ni inyalo bedo gi striker maber, in gi Gyökeres mari, tionge gi Nyaka itima gi Gyökeres. Ami example. Amiya ranyisi. Do ineno ne en best striker in Europe season mokalo. But kokoso ng'ama bo create ne chances, ng'ama lan kaka oringo, mano bo bedo problem. So mano be mosebedo gima chando Kenya, pok wasebedo gi playmaker, nikech king'iyo playmaker mwan go sani maber e league ma Kenya, en Austin Odhiambo. To Austin Odhiambo akia gimomiyo seche moko iwinjo noluonge this time, that time moro nok oluonge, iluonge aluonga mana ka ng'ato osewuok e team. Koro iwacho ni Austin bi lor void mowe gi ng'ama owuok no. So aparo ni before wachop kanyo kar bedo gi jaloyo maber, wan gi problem bende mag bedo gi playmakers maber. Nikech the last time anyalo wacho ni wabedo gi playmaker maber ne en John Mo Muiruri. To chakre o retire wuok e team mar national team, pok wabedo gi playmaker moro maber manyalo create chances ni strikers magwa. Yeah. Bende Nyakwar Mgajwang', nitiere gigo ma koro riwruok matayo tuke mag adhula CAF owacho ni johera mag adhula ok nyal donjo godo e pap. Kinde ka kinde wasebedo kwang'iyo ni jogor ka idhi e pap iting'o pigi moro, ng'ato uso njugu ne moro, ikawo njugu moro ide e laki, ng'ato ting'o chupa ne moro, akia ni chupni ga to wan josoya. Koro akia ni chupni ga uting'o Giting'o gang'o? Ah, giting'o gang'o e igi. Nitiere gigo moko yienwa kata wan jofwambo mondo wadonj godo, to gi gigo moko yiene johera mag adhula mondo mi odonj godo e pap. To aparo ni gigi en mana idwa ni oket kwe ei pap. Mokwongo, onge donjo gi chiemo moro amora ei pap. Ni ting'o gweno moro ni kata na wadu mo nowuok na dala, obiro Nairobi, inyise ni baba antiere pap, bi abi e pap kae, iwena gima niting'o no, Kokidhi kama idhiye, oting'o ni fulu moro ni idwa donjo godo e pap idwa chamo, ok ibiro donjo godo. Iwinjo maber? Mar ariyo, onge math moro amora mibiro ting'o, ni ting'o chupa ni donjo godo e pap, ok ibiro donjo godo. Obed chupa mar soda, obed chupa mar pi, obed chupa machielo cha, ni iwuok gi gimoro Ugenya, ibiro go Nairobi, idwa donjo go e pap, imany godo wiyi, ok inyal donjo go. Iwinjo maber? Mar ariyo, vuvuzela, firimbi, obed mar Azimio, obed mar Kianang'o, obed mar Kenya Kwanza, obed mar Ambulu, ok ibiro donjo godo. Obed bul, ongeng'o, ma jogo donjo go ka, ok ibiro donjo godo. Winjo maber? Ringa ringa. Koro jok ma ongeng'o, jobul, warituru chieng' ma wadhi e Mashemeji Derby kata wadhi e Luo Festival. Winjo maber? Gima onego bed ni timo kendo ni ok oyieni donjo gi magina kata na mar ranyisi ma jok Ogalo ni godo cha. Mano be ok oyieni donjo godo. Nyaka kanyo ageno ni uwinja maber. Koro magi gik ma riwruok mar CAF osegolo ni ok nyal donj godo e pap. Gi sani riwruok mar FKF onge gima biro timo. Tournament ni kaka en ni piem mar CHAN ni kaka ochakre odiochieng' ma kawuono en e lwet CAF. Adwa dhi e yo madundo. Kik idhi mabor nikech wabiro yawo bende line magwa mag simo mondo ogonwa simo. Winjo ni to in gi pachi, iparo ni Harambee Stars nyalo chopo e quarter finals kata semi finals kata mana e finals, koso ineno ni wan mana participant, wadhi mana kowo jok moko. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nya kwara mogo jong aneno ote odhuro kae ka ji pod nigi to wi Harambee Stars. Akina ang'o motimo Kenya? Jo Kenya kata gibed mani gisenyiewo otiko ma pap opong' te, to pod gin mana gi to ni Harambee Stars ni yawa ok apar. Lang'o kata ibi ni in gi ton ikruok marwa ema ji koso ang'o moseketowa kama wantiere ni ma wawacho ni kata kwadhi to onge kuma wanyalo dhiye. Aparo ni gima watimo ahinya e opichwa ka en wago siasa mang'eny. Nikech ofis mantie sani nonyisowa ni ka gidonjo to gibiro loko opira ma pacho ka. Though waseneno okang' ma gisemake kaka nyoro ne giyudo ng'ama dhi chung' nigi e league. Mano en a plus. But most of the time kar mondo gine kaka gidhi bero opira ma pacho ka gin gikore kocha ni mar akia ni nidwa ni no wadu obi ogo ball ng'ani ok dwa no wadu ogo mpira idwa luongo osiepeni e team. Koro aparo ni ywaruok mosebedo ne mamiyo kata opichwa e pacho ka ok wasebedo kwatimo maber. But king'iyo talent wise nikech an tawuotho ga e miere mopogore iluongo ni miere E gwenge. E gwenge mopogore opogore. Tineno talent mantie mashinani kacha ber ahinya ma kapo ni coach ma pacho kanyo inyalo mi opportunity modhi e gwenge mopogore opogore onyalo biro gi talent mabeyo. Kwang'iyo kaka ne ng'ane otimo back in early 90s Reinhard Fabisch noluoro Kenya mangima to luoro nene manowuok nodhi nyaka Nakuru kacha bowuok gi John Moore who was one of the best playmakers in this country mwan go e history mar Harambee Stars. So aparo ni kik wabed abeda mana Nairobi ka nodwa rito neno Gor ka tugo gi Tusker nodwa neno akia ng'ano ka tugo ng'ano wadhi nyaka NSL ka NSL tugo e gwenge kocha wabi gi players mabeyo. Nyakoro Mgojwang' kaka ineno no mago jotugo ma bro bedo ka tugo e group A kama oting'o team mar Morocco, oting'o Angola, oting'o Zambia, oting'o DR Congo kaachiel gi Kenya. Gise bedo ka gimolo pacho kae ka timbe ang'wen, timbe adek osechopo, tim modong' bro molo odiochieng' ma kawuono. Abro miyi thuolo mondo igonwa simu, imiwa pachi, inyiswa ni to Harambee Stars nyalo chopo kanye. Namba mar simu wabro keto kanyo Nyakoro Mgojwang' mondo inyiswa ni to team mar Harambee Stars ineno ka nyalo chopo kanye nikech jotugo gi be no omolo. Morocco no okuongo chopo mokwongo, aparo ni gima gitemo timo en ni mondo ging'i gi chal mar kor lwasi ma pacho ka, ging'i ni to kopo ni tugo ni itugo gotieno to weather nyalo chalo nade, kituge godiochieng' saa 10:09 weather nyalo chalo nade, chieng' chalo nade, koyo chalo nade. Magi gik ma itimo gi timbe manigi lony mopogore opogore mang'eyo ni gimwa dhiye ni en gimwa onego bed ni wakawo. Iparo ni ma konyo timbe lang'o? Kuchopo e competition piny mudhi tuge chande chon konyou gi gima waluongo gi kisungu ni acclimatize mana kaka iwache no. To kineno kaka ne Morocco chopo chon mbele timbe moko ma gin go e group ineno ni gin joma ni serious. Ting'eni pia nitie prestige ma gibiro manyo ni gidhi kawo ka gikawo kombe no mar adek to gidhi top. Koro ibedo ni Morocco ema nigi okombe mang'eny mag CHAN. So aparo ni chopo chon be nineno ka ne watero under 17 tugo AFCON mar under 17 nwadhi adhi e piny man machiegni kanyo gi Egypt mondo wa acclimatize chon. Nwadhi Egypt but tukego nitugo Morocco. Koro nwadhi adhiya kanyo neighboring country mondo wa acclimatize chon. To naneno in a way nokonyo team mar under 17. So ka ji ochopo kuma udhi tuge chon mano konyo wa acclimatize. Nikech koro kineno kaka Zambia kaka gidhi chopo kawuono no ok di compare gi team kaka Morocco mane mosebedo ka for the like 3 days ago or 4 days ago. Koro kabla gin gi acclimatize yudo ni Morocco noseng'e kaka environment mar Kenya chal, kaka climate chal. Koro dhi bedo matek nigi. But Morocco to dhi yudo ka gisebedo gise acclimatize. Koro bedo abeda mayot nigi tugo tuke mag CHAN. Bende weche mag arita Nyakoro Mgojwang' nyaka ne tuke gi nitiere kama ong'inj tugo mar CHAN gi kidienje nitiere kama onego bed ni riwruok mar FKF chako to chopo. Nitiere kama obila motayo ma marito Nairobi County onego bed ni chako to gikie. Gi sani osekaw tukegi kendo okete e lwet CAF. Okaw tukegi weche mag arita okete e lwet ogai mar polis masani ng'iyo chal mar arita ma pacho ka kaachiel gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen gi jagoro mongirore migawo no Dr. Raymond Omolo. Magi duto en ni mondo ng'i chal mar arita mondo obedi e rang'iny ma koro opogre nikech koro tukegi okayo machiegni, odong' ndalo matis, jotugo mag pinje mopogore opogore ni ka, johera mag adhula mowuok e pinje mopogore opogore ni ka, jogo mawuotho mobiro abira neno kata gin johera mag adhula gibiro abira neno welo ni kama opogore opogore. Weche mag arita nyaka ket e rang'iny mopogre ma ok obiro chalo gi ma pile ka pile ni o ng'ato jahera mar Morocco ne wuotho kamoro to mae simo. Magi gik ma onego bed ni arita ng'iyo nikech gima timre sani ema ing'iyo ni nyalo timre higa mar 2027. Festus. Aparo ni sama ne watimo ikruok mar CHAN final stages, ne wan gi minister mar arita kwe iluongo ni Kipchumba Murkomen. To nowacho ni gin gisemiyo IG, mano Inspector General of Police, gisemiye all the mandate o make sure ni kumituge tuke mag CHAN go nitie arita kwe maber. To along the way nwaneno ka ing'e ni kanye mana ang'e ni CAF bende nigi department mar security mihedo gi ng'ama train ji e wach security, to ne gibiro Kenya kadiriyo bugi train officers mag GSU kaka irito pap. Ginopuonjgi specifically kaka giketo kwe e pap. To aparo ni through that training mane giyudo e kidienje ariyo no nyalo konyo gi keto arita kwe mar rito jotugo e pap to kod rito fans. Then IG nomi mandate gi Murkomen mar ng'iyo alwora pap kamituge no kod maybe wach ni Nairobi bende as a town mibo tuge tukego gi make sure nitie arita kwe moromo ma jonjore ok dhi monjo joma biro neno tuke mag CHAN. So aparo ka, mana kaka iwache no, kotamowa sani rito to dhi raise questions ka AFCON biro. Ting'e ni AFCON koro duong' molo kata CHAN ni. AFCON ema the biggest tournament e Africa. Kotamowa sani to kata 2027 kacho nyalo kelo wach, but kwatime maber sani to odhi miyo odhi miyo odhi nyiso en communication fulani mwadhi timo ne CAF ni wanyalo kata keto kwe ndalo AFCON mar 2027. Ka watieko, gino maduong' ma king'iyo tim kata piny mar Afrika ma milambo, South Africa, gino maduong' kabisa mane giyudo tok bago tuke mag World Cup, World Cup, yeah. Ne gidong' gi pewe madongo ma nyaka sani klepe tiyo godo. Gi Kenya, ineno ka alap ma Kasarani oserumo, alap ma Nyayo oserumo, polis margi oket e rang'iny mani malo kabisa. Ulinzi Complex ma en kar Ulinzi FC bende ni rang'iny makare. Talanta bende biro. Iparo nade gerruok ma wagero godo kata na sirikal yawo godo sekta mar tuke? Kidhi Homa Bay, mar Homa Bay cha nitiere, Migori bende osemuki, osechak ger, Kirigiti bende ni kanyo, gwenge mopogore opogore nigi pewe. Ang'o monego bed ni sirikal timo kochakre sani mondo mi kik waket mana na pewe gi kende ne e boma, e gwenge kucho bende wabed gi pewe ma international standard, ok moro moger e dalawa miluongo ni Jomo Kenyatta International ma Mamboleo wacha, to kidhiye to en ok onon, en mana mabati. Ang'o monego bed ni sirikal timo? In fact, kapok wacho gima sirikal timo, abo kuongo wuoyo ni fans. Kaka waseloso Kasarani no, to waseloso Nyayo. Fans kik bedo, nitie gima waluongo ni hooliganism cha. Ka po ni nitie referee make decision mok omorou, to uchako kelo chaos e koko. Koro iyudo ni koko gi chande in a way ma gitimo gitemo ji express, ng'ato muko kom. Tineno kaka kombe olosi gi mabeyo. Koro wakuongo wuoyo gi fans. Mago matin mwan gogo mano wan gi Nyayo gi Kasarani kod kaka iwacho Talanta no biro. Wan fans mwakuongo wabed ni wakuongo wang'i pewe mwan gogo. Nikech kapo ni waketho pewego kendo bo miwa tich matek kwadhi ko wadhi bago AFCON mar 2027. Then gimiwacho no aparo ni sirikal maduong' ka omakre gi sirikal mag counties. Counties ging'e ni gin ema koro gin gi mandate mar puodho tuke be osebedo devolved. County governments nyalo miyo sirikal maduong' puodho gitia tiya gibed partners. To ok wadwa kata ni gilos 60,000 seater stadium, wadwa ni gilos mar 5,000, 10,000 maka Ulinzi Stars tugo Nakuru to ginyalo dhi e paw no mar 5,000, 10,000 nikech king'iyo dig ma pacho ka fans ok pong' pewe. So kiloso pap mar 10,000 mano ber be dwa yudo timbe kaka ginene Angola ginigi kar dhi over iluongo ni crowd Ulinzi kose police, gikawo akawa 3 hours ka to gidhi train Nakuru 10,000 seater, 5,000 seater no to giduogo. Mano be konyo gi timo limbe e gwenge mopogore opogore. So en ena initiative mar Mar sirikal gi maduong' gi sirikal mag counties giti kaka partners mondo gimiwa pewe go. To ok odwa bed ni gibed e counties duto. You identify losnwa achiel Kisumu, los moro Nakuru, moro Mombasa, Nairobi, Nyayo, Kasarani gi oromo. Tiduog ilos moro kaka Mombasa kocha achiel. Mago nyalo konyowa e ginene e timbe timo practice sama gibiro maybe kwabago tuke kaka mag AFCON kose CHAN. Prediction mari ka watieko, ineno ka Harambee Stars chopo kanye? Ah, ok gikal group stage. Amane kaka otek. Ok okal. Ok okal. Kata best losers ok wanyagi. Ah, ah. Okay, namba 3 wanyalo yudo. But pod otek. Nikech ing'e ni nyaka CAF go be kwano ni to kowuok e group yawa to ji biro pong'o pap nang'o yawa. Tibe kiting'i. Kiting'i to- Ting'ri bende. Fight for yourself kapok CAF obiro ting'i. Ting'ri malo. Ting'ri. Nyakoro Kajwang' en thuolo mar Kenya, Tanzania kaachiel gi Uganda bago tuke mag CHAN higa mar 2024 kaka ranyisi mar timo ikruok bende ne tuke madongo mag pinje Afrika ma ibiro bagi higa mar 2027. Johera mag adhula osenyiewo otiko duto mar tugo mokwongo e kind tim mar DR Congo kaachiel kod Harambee Stars ma ibiro bagi chieng' Jumapil. En gino ma ikwayo en ni mondo wabed kod kwe, johera mag adhula onyis chia kod mor margi ka gimiyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Kata poni ogogi, kata poni giloyo, to iwacho ga ni e tuke mag adhula duoko en 3. Iloyo, iwuok draw kata oloyi. Mago ka nie pachi to ok ibiro kelo dhawo kata koko ei pap. Waduog hera marwa ma wan godo mar adhula kendo wakete ei pap. Ka wanyiso ni Kenya bende nyalo bago tuke madongo. Nyakoro Mwajwang' agoni erokamano kuom bedo koda nyaka ne chaki kendo koro wachopo e giko. Gino manyalo weyi godo en ni odiochieng' ma Jumapil wuoth ochomo Kasarani. Waraduru Kasarani ka in gi giri moro miwuok godo Siaya kata Ugenya, ibiro madhe kapok ichopo e dho gate mondo mi imany dendi kata imany wiyi. Ka in jo pi imodho mana pigi, kichopo iye kacha cha inyalo nyiewo pi idonj godo. Kija vuvuzela kata ja bul, wang'ni kik imur bul nikech tuke mag adhula mag lig maduong' ma pacho ka bende ibiro chopo Nyakwar Mugajwang'. Tim mar Gor Mahia awinjo mathin maliekore ni kocha oseyudore. Magi duto Nyakwar Mugajwang' wabiro miyi e chenro magwa ma saa 1 gi saa 3. Bedo kod odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo, Joyoma Katwenga, Kisumu Kajulu, Poch gi Pak, kamoro amora ma untiere. Agonu erokamano kuom bedo koda.